ntiere dwaro mondo mi moko mohelni moko kinya chao kiyo kod okumba kata kamano bende ntiere jo nyamburko manyaka bed go okumba wadwa ng'iyo ni to okumba ni ka gino machal nade to ang'o momiyo nyaka ibed go okumba to seche moko bende ntiere ywak mosebedo nyakora mga jwang kotenre kod mago motes ni claims kata dhi manyo pesa okumba ka koro gima omi kawe ogik to samoro yude bedo matek an gi jalony ka ano nyiso ni to weche go bedo nade machiegni ahinya Moses winda Moses nyikora mga jwang ulri ni in ng'aiti mano nyikora mga jwang kumora mora muntiere amoso ginyinga en Moses winda jalony e weche mag okumba kungo kod ohala kabanjo jabuto machiegni eru kamano nyikora mogi an ginyinga iluong ni jo jabuto Homa Bay County kumoro ni Suba South Gwasi eru kamano ahinya une mokano omenda wane mokano omenda kendo advice ji kaka winjore gikan omenda margi erokamano wan gi jasuba kae kuma bende jatend migawo mar omenda ya kori ng'eni ne lwedo maber nyakorom ga jwang mar yudo puonj kotenre kod weche go mag omenda Moses chak kodi Moses ng'ato penjo ni to okumba en ang'o insurance en ang'o erokamano ahinya Lydia okumba basically king'iyo okumba en kama i-transfer risk nikech nitiere seche moko ma in gi mwandu ni kamoro to gimoro kotimore to onego be ni in gi yo moro minyalo konyi go mapiyo koro yo kende minyalo rito go mwandu ni en kawo gimoro kaka okumba matiende ni seche mikawo okumba to weche mang'eny maditimre ne gimoro kaka uhandi ka gimoro timore ni to nitiere kumoro miringe koro wan kaka jo okumba wakawo shida madibedgo kapo nono ni gimoro timino midhiero ka midhiero moro timi to nitiere kamoro minyalo ringe to midhiero ni wakawe wang'iyo ni gima wadwa kawo ni midhiero mwadwa kawo ni orom nade koro seche go mwang'iyo to wang'iyo ni tinyalo chulo omenda marom nade mondo wakaw midhiero ni mondo ka gimoro omaki to inyalo ringo ibiro yude kamoro michake gin jomagi mowinjo bed ni kawo okumba okumba to ji duto nego bed ni bedo godo sani king'iyo kaka piny dhi iyudo ni wan gi masiche mopogore opogore kendo ndalo mang'eny kaka manyocha ni ka chiwo ranyisi ineno ka kuth ochwe ba pi oyweyo gik moko wan gi jo ohala mang'eny manolalo gik moko mang'eny to kapo ni ne ionge okumba to kata kamoro minyalo chako godo onge koro ber wan go okumba mopogore opogore wan go okumba mag ohala wan go okumba mag mitokni wan gi okumba mag nyithindo ma pod dhi sikul ka chieng' moro koro romo maybe owach ni ochope klas 8 kodwa dhi e secondary skul ma secondary iyudo ka seche go idwaro omenda mang'eny yo mane madikonyrigo en ikawo mana okumba mondo kochopo sa machal kamano tin gi yo minyalo konyrigo to moloyo to mana kaka chiwo ranyisi gi midhiero manyicho mako aka koth ochwe ineno ka nyamburko mang'eny nie pi ing'e ni nyamburko to ti gi pi otiyo gi mafuta koro miyo seche mineno ka nyamburko nie pi no to mano midhiero maduong' momako wuon nyamburko no seche ma oonge okumba bedo matek nikech onyalo lalo kata nyamburko neno te kata jo ohala ma pi jodonjo kuonde gi mag timo ohala yudo ka pi oketho gik mang'eny koro ber ahinya ka ji bedo go okumba to okumba ni onego be ni bet kode ka midhiero moro amora pok omaki kamano jija buta dogiri samoro ja ohala no ni omenda ma intiere godo samoro en mana mar tayo ohala mare ere ber chano omenda magi mondo ne ni mori kiaw mikete okumba kaito bende ere ber ma ang' ja ohala nya neno koka omenda ne okete e okumba samoro nano ni an samoro kama ntiene gima nya yuda onge to ere ber ka omenda mari e ohala miyudo mondo ikete e okumba en gima duong' ahinya ka jo ohala moro amora okawo okumba nikech ok wang'eyo gima kiny sana okumba wakawo nikech ok wang'eyo gima nya timore kiny kata odiochieng' moro mopogore gi kiny koro kikawo pesa moro mathin ikawo godo okumba kisekawo tiende ni koro in e stage maber maka gimoro timore ni to idhi e insurance mikawe okumba ne koro gikonyi giketi state mane intiere for example sani kan gi 1 million mane gima pesa matimo godo ohala mara to ai marach mach obiro mowang'o biashara no temo rumo to kane in go okumba
the okumba ma in godo ni jo insurance gi dhi biro kuomi to gimi pesa mane in godo kata ka en man milion giketi kuma ne intiere. Tiende ni koro onge los midhiye. En pesa moro mathin matek ma ki decide ni ikawo godo okumba tiyudo ka koro sama mudhiero omaki tiyudo kaka ikonyori. Koro kidhi ni chaki manyo pesa kumachielo mondo mi chaki chago biashara. Jo insurance ema dhi keti kuma ne intiere cha. Kamano. Yes. Moses ntiere ang'eni se temo limo kit okumba mabende thoro bedo. Ntiere modendo ni life, ntiere mar health, ntiere general. Ang'eni kawuono wadwa ng'iyo mikete ohala to mana mar ng'eyo ne jo neno magwa. Ere pogruok e kindgi? Wan gi okumba e okang' mopogore opogore. Mana kaka iwacho no, wan gi health insurance, mano madhi korka yore mag thieth. Wan gi general insurance, wan gi life insurance, to kendo sani be wan gi micro insurance. Koro kawuoye e wi okumba gi, general insurance basically gin insurance covers ma kata okumba gin okumba mikawo kendo gin okumba michulo higa ka higa. To hiki chakre mana sama idonje okumba no. Ka chiwo ranyisi kapo ni chiwo ranyisi gi mtoka, yudo ka okumba mar mtoka gin e bwo general insurance. Koro general insurance ka yudo kikawo okumba mar mtoka to kichule sani to dhi nyaka higa mabiro dichieng' kaka maka wuone korume. Koro mago ni under general insurance. Then wan gi okumba miluongo ni life insurance. Magi mainly iyudo ka gin savings plan, kungo, kuonde mikunge. Ing'eni kungo kinyal kungo ne higa achiel nikech itemo ng'iyo ngimani ma ndalo mabiro. Koro ndalo mang'eny life insurance iyudo ka gin gidhi higa moinga achiel. Mano e gima iluongo ni life. Moko dhi nyaka higni 18 nikech idwa kungo mos. Nachiwo ranyisi kachako ni iyudo ikawo okumba mondo kinde ma nyathini dhi e skul kata ochope kang' odonjo okang' machielo kaka odonjo e skul sekondar, iyudo ka idwaro ni okumba ni mondo okonyi e kindego. Koro iyudo ka poni ikawe kaka sani, maybe onyalo bedo higni 10, higni 5, luwore gi kaka winjruok ni gi kambi mar okumba no gi nyalo ni bende. Erokamano. Ntiere oganda mosebedo kaneno kata paro ni ka okumba kat gi insurance company samoro bedo nengone tek. Gik ming'ado samoro giwacho ni ng'eny. Koro thothgi ami pach jopiny, thothgi wacho ni olo ikete sako. Samoro ber mabiro sana ka idwa ng'ade gi e kore ka. Yudo ka idhi yudo pesa matin malich moloyo gimiseketo. Inyisi ni nikech kori terminate kata ing'ade gi edier samoro ni in gi tich to tich orumo ni. Kaka timri koro onge, nitie joma ywak ne jo insurance onge gileny, ok gidew, gidhi kodi kaka odhi no, ok gidew ni sani to koro tich orumo waduok ni omenda ni cha to wang'ad mana matin. Iyudo ka miyudo samoro tin ne nus mabedo nang'o? Ndalo mang'eny magi gik matimore e life insurance ka. Koro watemo jiwo ogandawa ni seche mikawo okumba gi kambi, ing'eni ikawe e higni kata madhi 10 donge. Timorega ni kinde moko inyalo bedo over ambitious, maybe nweng'o ni ne ber donge kinde michako no to ichako gominda mamalo. Koro moka miwinjo kodie to nego be ni manyo kambi mar okumba no tiwuoyo kodgi, nyiso gi ni sani to koro pesa mana ndikore cha to ma to kanyal but mai manyalo chiwo mondo kikiweya pesa no lal kamano. Iwinjo gigi en winjruok to onge ni diongo wache ni okumba beche tek. Okumba beche tek. Uluwore gi okumba midwaro, nweng'o mari, magi gik ma ji bet piny to ji winjore. Nikech be wang'iyo nweng'o mari, wan kacha gi jolony ma bende obro wuoyo kodi bwa nyisi ni mae okumba maber kodi, mae idwaro ni okonyi e sama chal nade, mae kako ne gitime. But ndalo mang'eny watemo wuoyo go gandawa ni ber mondo ibed gi life insurance nikech magi gik makonyo. Makiny ok ding'e. Koro ber kichako chon. Joluo no wacho ni chako chon olodhi ajuoga donge. Koro konego be ni chako imedo wacho
imedo wacho ni wabro chako kiny. Sama ber chake en mana sani, to seche michake no itemo consider gik mang'eny, ing'iyo ni nweng'o ma yudo ni abro yude kama kuom ndalo marom nade. Koro sami donje tidonje ka ing'i maber ni adonje gima chal kama, to mae kaka abro bet ka chule. To kapo nono ni misira moro maki to koro ok inyal chule, to in bira e kambi mar okumba tiwuoyo kodgi tinyisogi ni mage ma otimore, kendo wayudo kaka wakonyi. Onge pesa malale okumba ka. Onge pesa malale okumba ka, so long as ni imiyowa information ni maber. Erokamano. Abuto, en thuolo mane winjo bed ni ja ohala koro ne oni sani to koro winjo bed ni akawo okumba? Nitie ng'ama nya chako ohala dwe moro achiel rumo, dwe mar ariyo odhi mbele, ere kama koro kogik to winjo okawo okumba? Okumba owinjore sama iparo ni mondo mi ichak ohala mari. Okumba ema owinjore obed namba 1. Nengech sama ichako ohala, risk mari ochakore. Koro en gima ber ma okumba sami chako ohandini ka okumba ma kata month michake no. Nengech oking'eyo ni sami chake ni dhi kawo ndalo adi kapok gima rach otimore ni. Koro wakwayo ni joka nyanam, saa midwa chako ohala, ket okumba obed priority mari, ichak godo ohandi. Nengech ka gimoro timore dhi keti kuma no wijori bedie. Nengech waseneno gik mang'eny matimore. Iyudo ka ng'ato ne nigi ohande moro, tieko mandalo mathin iyudo ka mach owuoke, owang'o kata okethone biasache no te. Kane ikawo okumba immediately, sani koro ema koro okumba nino koro konyi, dhi keti kuma ne intiere, ma ok ni kore dhi chara ni dhi ywak ni kia gige na olal mang'eny, adhi yudo pesa ni kure mondo mi achak godo ohanda ni. Jo insurance dhi keti exactly kuma ne intiere, so long as ni isechulo gimiluongo ni premium, isechulo mitieko. Premium en ang'o? Premium en pesa muwinjoru godo gi jochiwo okumba ni kopo ni wadwa kaw ni 1 million, kaka duka ni en 1 million. Koro kuom 1 million mondo mi ka gimoro timore to wami 1 million, ketnwa siling 10,000 ni. Koro 10,000 no emitere insurance mondo mi 1 million ni cha obed safe. Koro en pesa michulo. Sichule mokwongo. Mar ma waluongo ni general insurance. General insurance en ichule dichiel. Higa achiel ichule dichiel, koro rito mana higa machielo kichak ichudo. Koro ichule higa ka higa. Ichule higa ka higa. Ka samo chopo ni koro idwa winjore ichule, jo insurance buro mi kopo ni renewal ochopo, gimi notice kata ka 3 month kata ka 2 month ni bed tayare wadani mondo mi miwa ichul 10,000 man michulo cha higa ka higa mondo mi biasachi obed covered. Koro en gimi chulo higa ka higa. Kamano, winda ntiere weche motenre kod yuto mar omenda gi. Samoro gimoro setimore to wuon okumba nyalo rito, kendo yudo ka thoth ji gimoro timo hande owacho ni kata mana nyamburko otuo ni ma ola many mana yo kang jo insurance tieki mabi tieko dweche. Ang'o makelo gadiko makama? Response mar uchal ni ok ninga piyo. Response bende luwore gi kaka client ni wuon okumba ni bende cooperate kodwa, nikech ing'e ni ndalo mang'eny sami donjo e okumba wan gi oboke miyowa go nonro ni, waluongo gi dhongere ni information proposal form, ma en document mokwongo monego bed ni jaso. Koro nego bed ni ing'e ni gimoro amora chakore gi kanyo, kendo mano is the basis of the contract, oboke no. Koro information mimiyowa kanyo no eming'e ni seche ma koro masira moro maki, mago e wach mwa bende nonro mwaluwo mondo wanyal konyigo. Koro iyudo ka ndalo mang'eny iyudo ka maybe client no biro to information ma no chiwo kachacha maybe opogore gi gima koro wayudo. Koro mago seche moko e weche manyalo ga miyo mondo chudo obudh matin, but ka imiyowa nonro ni e yo makare, gimoro amora ni maber, to kendo ok budhi. Ok budhi. Ok budhi. Luor samoro ma ok budho, samoro kuoma en moko ok budhi. Luwore gi kaka nonro ni, kaka ni miyowa nonro ni e oboke mokwongo mwaluongo gi thuolo matin mogik mwinjo bed ka en ndalo kata seche adi. Ing'e ni luwore gi gokumba mikawo.
wan go okumba kaka okumba mar funeral expense. Funeral expense ing'eni sama ng'ato yudo promotion to heavenly glory onego be ni wakonyi e yo mapiyo to king'iyo kembe mang'eny biro nyisi ni gibiro chuli within 48 koro kar hours. to emoroyo atemo chiwo ranyisi nikech wan go kumba mopogore opogore. Mane mabiro piyo ahinya. Mano onego bed ni biro piyo, ok onego bed nobudho nikech ing'e ni pesa michulo ni, pesa monego bed ni uchulo jogi en pesa monego bed ni konyogi e ikruok gi mar liel kowo ng'atgi cha. Wan go kumba moko be, wan go kumba kaka mana chiwo ranyisi mar life insurance. Ing'e ni en okumba monego bed ni konyi maybe ka nyathini ya e klas 8 koro donje form 1. Koro kapo ni miyo wa nonro ni maber to gimoro amora odhi yo makare, ok onego bed nobudho, ok onego bed nokalo kata 1 week. Erokamano ahinya. Ntiere ja ohala Abuto ma onge kod omenda minya wacho na dhi yudo dwe ni adhi yudo 20,000 kaka ohala. Oluwore gi ng'ama ondiki manyalo kawo to keto okumba kata ohande moro. Ere kaka ng'at matimo ohala ma pile kata ma ok ing'eyo yuto midhi yudo nyalo kawo okang' mar kawo okumba? Ere kaka onyalo chano chenro mag omenda mage kata financial planning mone ni okawo omenda mokete okumba ka ok obedo kod rem e ohande? Mano penjo maber ahinya nikech iyudo ka ng'ato dwa chako ohala to pesa ma en godo ok rom. Mokwongo ka wuoth idhi kuom jok mamiyo ji okumba, ubed kodgi piny, uwinjri kodgi. An adwaro okumba mar pesa ma kama, magi gik ma adwaro mondo mi okumba ni okumba okavana in case ni ayudo sida mora mora. Kisebiro kuom kebe omiyo in okumba gen very many, to ubedo kodgi piny tu wuoyo maber. Ka usewuoyo to ginyisi ni kuom gik ma in godo ka gite, mae pesa mowinjore timo nade imiwa, tiburo wacho ni atota aonge mano, ukonya nade. Jok ma miyo okumba nyalo winjore kodi ma ginyisi ni kare kono winjore imiwa for example kata mana 5,000 ni, chulwago installment madhi adek. Kichulwa mos, koro ka gimoro timore within the ndalo mano winjore godo gi, to idhi manyo pesa cha tidhi timo gi nade, ichulogi, to aito bang'e claim ni chande gikawa gichuloni. Koro okumba jogewa okawe ni en gima expensive, ni en gik ma beche ni malo, to onge okumba ma beche ni malo. Ng'eny gi bechgi piny ka wapimo gi kony ma giduogo gikonyowago. Koro wakwayo ni jodala wane kopo ni in gi sida ma idwa kawo okumba, kik iluor, dhi nyime iwuoge jo mamiyo ji okumba. Aito ok wang'eyo, nikech wang'eyo ni wakawo ga risk. Samoro yudo ka in gi biashara maber kabisa, to in okumba ok idwa kawo nang'o? Nikech ing'e ni en pile ka pile ni samoro Nyasaye biro telona. Koro Nyasaye samoro yudo kikete kumoro matek ma ok onya teloni, to walamo ni Nyasaye mondo telne yawa. Nyasaye biro telona, ano onge gima dhi timorena. Tiyudo ka kapok ndalo osudo to gimoro timoreni. Koro kidwa chako ywak idhi kuom osiepeni, biashara ma onja timore nade, obedo kama, ere kaka unya chokona. Sano be samoro ng'ama idhi kuom osiepeni onge pesa. Koro wakwayo ni mondo mi kik wachand osiepewa, wakauru okumba e yo maber e sa maber. Ka wachako okumba, in fact okumba emowinjore waket mbele maloyo gimoro amora sama wadwa chako wach biashara moro amora. Yes. Erokamano. Winda en kit okumba mane mowinjo bed ni ja ohala matin SMEs, jo ohala matindo kawo? Erokamano ahinya kuom penjono. Ndalo sani wan gi kembe machiwo okumba miluongo ni micro insurance. Micro insurance ni en okumba mar jok manweng'o gene piny. Koro sani onge ng'at madiang' wach ni okumba ni beche ni malo, nikech king'iyo konyruok mokumba ni malo moingo kata pesa matin mibo chulo kuom kembe mag okumba gi. Koro samichako ohala
ber ahinya ka gimokwongo miparo en ni kaka inyalo kawo okumba, nikech masira moro amora nyalo yudi seche ma in go ohala ni ing'e ni mae kamiyude gimoro, mae kamitiye, kendo onego ikawe seriously, nikech mae gima min weng'o, mae kama maybe konyi gi jogi duto e ot. Koro ka gimoro masira moro amora oyudi, ne kaka gini nyalo chando ngimani kendo nyalo miyi chochni e ngimani. Koro ber ahinya kikawo okumba mondo kaponi gimoro amora otimore kata gimoro omako ohandi, nikech sani awacho ni wan gi micro insurance ma en okumba mar jogo ma nweng'ogi ni piny, kendo king'iyo kata premiums kata pesa midhi chulo mondo imiwa risk no en pesa matinie moloyo. Koro ber ahinya, sani onge excuse moro amora. Okumba ni wause kendo wadwaro ni ji duto manweng'ogi ni piny mondo obed go okumba, nikech ndalo machon niwacho ni okumba gin mana jok manigi pesa, but sani wan gi products ma wauso ne jo ohala duto, ma nyaka jok manie kiosk, kumoro amora ma intiere, ohala moro amora mitimo en wanyalo miye okumba mondo ka gimoro timoreni tinyalo iyudo kuma inyalo chako godo. Jo ohala masani ng'i odhieno ne to chak gi kanye otim nang'o mondo mi oyud okumba? Okumba ni wan gi kembe mang'eny mag okumba, kendo en giminyalo yude mbui kata kumwa wuoye ni nitiere jok ma jowinjowa kumoro amora ma untiere, wan jolony kaka an jalony e yore mag okumba. Koro inyalo tudri kodwa kata inyalo yudowa e mbui, kata sani ji mang'eny wuoye wi okumba. Okumba ni wachiwe ne jo pikipiki, wachiwe ne jo mitokni, wachiwe ne jo ohala. Seche ma wamiyi okumba ni omiyi ritruok e yore mag accidents. Ineno kaka jo pikipiki gi iyudo ka ndalo mang'eny ka gihinyore, kodhi osiptal iyudo ka thieth ni malo, nengo mar thieth ni malo. Koro ber kata ka ng'ato kaka ja pikipiki bende kawo okumba. Wan go okumba mwadendo gi dho ngere ni personal accident cover ni en okumba ma ka ng'ato kaka ja pikipiki onego bedgo, ja ohala onego bedgo, nikech gimoro nyalo timore kari mar tich ka ikier gimoro hinyi, idhi chako gi kanye ting'e ni nengo mar thieth to ni malo. Koro ber ki bede go okumba ma nyalo konyi sama masira moro maki. Buto nitiere samo wacho ni imanyo jo kembego kato nitiere kumoro minyisi ni some terms and conditions. Sere ber ja ohala ng'iyo malong'o gik mantiere kuku mag weche moketie wach mar okumba ne kapok okawe. Mano penjo maber ahinya, nikech jogo wayudo ni sama okawo okumba ma jaso form osekelne kata mana policy document to kotimre nade okosom. Gimomiyo sama idhi kawo okumba nitie chike ma jok machiwo okumba be nyaka dwaro ni mondo milu. Koro chikegi oketgi e gimoro maluongo ni policy document, ma sama isekawo okumba nitie form mijaso, kisejaso form ni aito jo insurance dhi mi okumba. Koro gimoro amora manie policy document ni nyaka tiluwe, nyaka tisome. Tiyudo ka jogwa mang'eny ok some. Ka ok gisome tiyudo ka samoro nitie exclusion gin gik ma ok obedo covered, gin gik ma oko ma kotimore to kidhi timi nade ok dhi chuli. Mana for example, iwacho ne ka in gi mutoka mari imiyo okumba, ok oyieni mondo mi idhi kode safari rally. Mutoka nini en mari mama personal mitimo godo gigeni. Kitimo kode kata mano ohala moro mopogore gi personal, mani mari mar personal, jo insurance ok dhi timi nade, ok dhi chuli. Koro mage terms and conditions manitiere e okumba ni. Gik ma jo magolo okumba owinjore ni manyaka itim manyaka itim. To koponi dhi oko ma itimo gimopogore, tiyudo ka koro samoro jo okumba ok dhi neno kodi maber, ok idhi chulo ni kata mana samoro claim ikelo ni. Koro momiyo samomi gini, samomi policy document, yie isome mi winj gimoro amora meye, ma ok iwinjo oyie ni mondo mi ichak idhi penji mondo mi gilerni ni ma to tiyo nang'o. Kisewinjo gimoro amora ma
chike ma rito okumba ni onge jochiwo okumba mora mora manyalo chandi sama koro iyudo mudhiero mora mora. Gibiro kawni kendo gibiro chuli pesa ni te kaka nowinjoru. Erokamano. Winda wacho kotenre kod gik exclusion, gik ma samoro ok nyal nyuandie seche mi ichuli omenda mar okumba. Gin makosa mage mathoth johala thoro timo seche ma gikawo okumba eka bang'e giduogo giywak samoro ka chudo orem kata ok obedo kaka ne gigeto? Lydia, ndalo mang'eny iyudo ka ja ohala nochako ohala gi stock matin. Koro iyudo we achiw ranyisi ichako gi stock kaka mar 500,000. Ja ohala wiye duog wil to maybe omedo stock kasto masira moro timore. Koro ka masira otimore wiye wil ni no chiw okumba nokawo ne mana stock manochako go mar 500,000. Koro masira moro timre kobiro to dwa nochule gimoro amora. To premium manochulo kata pesa manochulo mondo koro ka masira otimore to wanyalo konye ne en mana mar stock maromo nade? Maromo 500,000. Koro iyudo ka winjruok koro wakoso winjore kanyo nikech nonro manochiwo kwachako gima koro chiwo sani opogore. Koro kotim gima chal kamano wadhi mana chulo gimane information mane miyo wacha nonro mane wakawo kichako cha mache mwadhi tiyogo to mane mwadhi tiyogo mondo watim nade mondo wachuli. Samoro wala dongore to ko update. Ko update ohandi ka dongore to nego bedi ni update. To ineno insurance kaka mar mach wan gi masira mopogore ma nyalo mako ja ohala. Ja ohala nyalo hinyore, ohande ni nyalo mako mach, pi nyalo donje, inyalo kwale. Koro samo kwali onego bedi ni update wa ka ntiere gima nyien mikelo to onego bedi ni update. To ndalo mang'eny sami midonje okumba mar ohala onego bedni imiyowa stock list manyiso ni imiyowa nonro mar gimoro amora mitime ohala no gi gimoro amora ma in go sama itimo ohala no mondo ka gimoro timore ni nikech ndalo mang'eny wachiwo nyaka okumba mar pesa. Nitie jowa moko manie ohala kaka mag M-Pesa mago jok madil mana gi pesa mane monya wacho ni stock ni donge wachiwo nyaka ohala okumba mar pesa no. Koro maybe wi no wir okichiwo mar pesa to pesa ne manje ku biro kwalo to we gik moko ka. Koro yudo ka ok wanyal chuli mano nikech mano no kitima nade nokinyisowa kata gi dhongero wacho no ki declare. Yes. Koro nyaka ja ohala nani onyiso gik moko te ma intiere godo koka uchule mowinjore. Kamano. Aboto ni wokom premium nyiswa ni to premium gi kwano gi nade calculation mare timo nango? Premium ma en pesa ma ng'ato chulo kaluwore gi okumba mokawo. To gipogore. Nitie gi premium michulo dwe ka dwe mar wanyalo wacho ni mar life insurance. Life insurance tikan motimo education kata personal savings. Koro inya chule dwe ka dwe premium ni. Koro premium ni en pesa mowinjoru ni mae mowinjore achul dwe ka dwe. Koro opogore. Koro machielo wan gi general insurance. General insurance ni bende ichule premium. Premium ni mar general insurance eto tichule dichiel te kata ka in gi mtoka mari tiwacho ni adwaro dhi kawo ne insurance. Koro ka isekawo ne insurance gimidhi chulo iluongo ni premium. To uwinjoru ni premium nani adwa chule dichiel te the whole year kata idwa chule dwe ka dwe. Most insurance nyami kata mana dwe adek. Miyudo ka premium mari for example en 100,000 ipogo ni wodi ng'wen kata didek tichule dwe ka dwe. Kisetieko to koro mtoka ni obedo covered. Kisetieko chulo premium no mtoka ni obedo covered maka gimoro timore tiyudo ka okumba ne dhi konyi. Ng'ato nyalo kawo awachi ni ka in gi mar mtoka tidwa chulo kata for 4 months. To the first month chudo, second month chudo to gimoro dhi otimore. Ne podi donge premium moro mane owinjore chul. Koro jo okumba chiwo okumba biro nyisi ni kapok wa konyi e madhiero momakini kuongi tieknwa premium ma odong' ni ka isetieke to wadhi timore nade wakawo ni sida momakini wadhi chulo ni. No akawo pat jopiny nyakorom Gajwang' wadwa dhi e kaunti ya Machakos mondo wawinjie ni to gin to jo ohala makono bende gintiere kod
okumba to pono ni gintiere kod okumba nyakora Mgajwang gin go okumba mane to gin dhiro mage magineno ma bende wantiere gi jolony kae mang'eny ne giduoko nwa penjo pono ni gintiere kod penjo makamaga nwa duok kae hi studio wadhi Machakos. Na asante sana kutoka studio za Ramogi hapo Nairobi. Leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tupata nafasi kuongea na wananchi kuhusu maneno ya bima na ni yapi wanajua ama wanaweza sema kuhusu bima tofauti. Wacha tusikie wanayapi. Kwa mnyenge lungende ni Sutieno Dhiambo. Oda lego ganga patika kanyo. Wawuoyo kawuono i wach maru insurance osebedo ka joma ng'eny nwang'o ajali to ok gi take care of jok man nwang'o ajali. Like for example, an abende asenwang'o ajali no to emomiyo be sani koro neno ka be an tich mar panel beting ni. Koro insurance ok wane ka gideal kodwa maber, wakwa sirikal no mondo orangnwa sana insurance ma jogache jok man nwang'o ajali joma tho iyo. Ng'ani iluonga Richard Omondi ajagem atiyo tijo panel beating ni. Koro insurance giwacho ni giloso ga lakini seche moko gilewo ok gilu gik ma giwacho yo moriere. Koro insurance pok wayie kod wachgi ahinya. Ogi joratiro mane man gabe. Yes, an giluonga ni Moses Omondi Ouma, an wuodo Yugis. Insurance anda neno ni okorach ahinya, osekonya matin nikech kana ng'ade gacha kana yudo ajali ne gichula kendo matiyo gago kane ka orach. Lakini mar SHA to pok aneno kokonya ahinya. Kana dhi osuptal na seng'ade lakini nyisa ni ok oti. Koro anto insurance manya wacho mar gari to sawa. Na mwizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos ambapo wamepeana hisia zao kuhusu nini wanafikiria kuhusu bima tofauti za magari za afya na bima zinginezo. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia Ramogi TV, mimi ni Enoch Musui. Shukran sana Enoch Musui nyakora Mgajwang mano en patch Johala. Neno ka ng'enygi to podonge kod yie hangne jolony nyiswa ni to mabiro nang'o. Wadhi kaunti ya Migori bende wawinje kotenre kod okumba e Yohala. An gi nyinge luonga ni Clinton Otieno, ajadak ma Migori ka. Insurance nang'ado chieng' manang'iewo apiko. Nitie kambi wagiti kikawo apiko nyaka ng'adni insurance chuth. To insurance kaka nang'ado no, an kata renew pok arenew. Gimomiyo pok arenew apiko kasa ne kelwar ni kata ne dwa luwo insurance. Pesa midwa tiyo go ng'eny maloka tiweri gi gigo. To pesa be kang' isaluwo gino miyudo. Pesa kata ka en 1,000 kokidhi kata gi 300 to ang' didhi gi 500 kech jodito chame te otieke koriyo. Lawyer chame, police chame, koka jo insurance be chak ng'ade. Koro nwaneno ni kaka sekta wa mar apiko ni tin ji eman gi insurance. Wan tin waweye. Kitemo dhi manyo tipenji ni lwar sadi to be ne rwako gambut. Kata kidhi kanisa kora kene kidhi kanisa ti rwako gambut to kilwar ok inyal lwar ewi kitanda ni nyaka lwar mane ndara. Koro ji ng'ato kaka japiko kowinjo ke swali go ng'eny to dhi chune no luoro dhi kanyo. To dhano do nitie jomosa report mane gi Suarez mosa gin gi kese court. Koro sirikal odonje gi kaka to gitatua koro jopiny ke makero report ni nyocha dhi gi kes makama. To aloyo me pikipiki na e ochula. Mane koka wanya chako wayudo hope moro machakore renewal to ka onge to gino wana mani onge. Sana kidhi adhiya ni gino ni ng'iewo kasi ma Suarez ndiko gi nyingi maonge kambi moro magiluoro manya biro fuatilia hii. Kes ni no onge ng'ama winjo. To kane kawe gi kambi moro mawuoni ni ka apiko gi loan. Koro jo loan ka ema bando insurance to mano to nya yudo apiko nino. Kakato sani wabere kindi gi ruoth. Koro kilwar en ng'wech kata in gi pesa chul kas. Berne en ni kin kode kaluwore gi policies ma giwacho ni kopo ni gacho yudo ajali ginyalo loso ni gari, ginyalo timo ni kati ogethore to ginyalo loso. To most of the companies mang'eny mag insurance inyalo tiyo kod gi for almost 1 year to kopo ni yudo sida oginyal chip in. Koro mano the problem maneno kod some companies moko mag insurance. Sis mag gi mwang'iyo keche seche midhi kamoto nyaka som the policies mar company.
koro ko policies ni nomori tidonje, lakini kare is just a paperwork. Yes, koro wang'iyo maber ni ng'enygi ok kony jopiny, ok kony joma ng'adogi. Koro ywak is everywhere. Wakaw nikech is now is a policies mar government. Koro kinyal keto gari barabara ko gari okotimore nade obedo insured. Lakini ok ng'enygi ok konywa koponi gari oyudo sanda. Nitiere kisa ng'ado insurance koro kiyudo stabu koro claims ng'eny. Koro mondo mitim ruknade mondo koro chuli advocate ong'e mang'eny seriously. Cases ng'eny seriously. Koro mondo chuli is a problem. Kech wan kaka wan tunjore wang'ado insurance dwe ka dwe, tok ng'ade koponi yudo sida. Mi yal wach ne kot mitieki. Otek mondo michuli. According to one pok aneno mochula, kech I have so many claims ma pod pend in court. Pok ochulgi. Moro insurance moro nitiere mobiro masani watimo negotiation gi partner. Iwinjo koro ja insurance timo winjruok gi ng'ama oyudo ajali to gini time out of the court, koro bang'e tichuli achula. Koro mga jong ma ogen pacho ganda iwacho ni pacho ganda duond oganda en duond Nyasaye winda iwinjo ka ywak ng'eny mane be mde penjo mana penji ni to samoro budho thoth ji ywak ga tabu ni kanye kech mato pesa ma inti chulo kendo serikal ne one chulo magi jo apiko gi jok mantiere goilni maggi seche ma koro gedo shida ma koro winjo bed nu wuok kendo ikonyogi to koro chal ka gima isari ma koro nyaki imanyegi ilugi chulo bedo matek nang'o? Ber bedo gokumba to berie moloyo ka seche mikawo okumbani titimo nonro mari ni en kambi machal nade mikawo godo okumba. Kinde mang'eny nitie seche moko miwinjo ka kambi moko mag okumba opodho. Ang'o momiyo magi timore? Koro samikawo okumba wan gi kembe okumba mang'eny, but kikikawa okumba gi kambi mora mora. Bende timie nonro ni okumba kambi mikawo godo okumbani kambini oyudore kanye to chal nade, shareholders ne gin ng'awa, to ochiwo okumba aina magi to bende ochulo claims to processes ne chalo nade, ka gimoro masira moro maki to idhi yudogi e gwenge mage nikech ndalo mang'eny iyudo ka jowa kawo okumba to okawo okumba to kaka nasewacho ni nitiere oboke mwami miluongo ni proposal form mimiyowa nonro mari. Iyudo ka kata nonro mimiyowa gin weche ma ochoto. Koro miyowa wabende tich matek e kinde ma koro masira moro maki to wadwaro chuli. Iyudo ka wachiw ranyisi ng'ato onyiewo mtoka. Iyudo ka details nonro manie logbook kachacha opogre gi en owuon. Kochopo ni koro idwa chuli, ing'eni kikelo oboke to oboke miyowa nonro mopogore gi kaka iwache. Koro mage gik moko ma bende miyo chuli bedo matek nikech watiyo go oboke mimiyowa iluongo ni logbook cha. Iyudo ka logbook cha nigi nying mopogore gi nyingi tiwacho ni gari mari. Kata kapo ni ne manikawo ne okumba to nitiere oboke mwatiyo go mondo miwachuli to oboke machiel mwang'iyo kachacha en gimoro kaka logbook. Koro wajiwo ogandawa ni kata seche minyiewo apiko, sama inyiewo mtoka kata in gi okumba gi kambi mora mora, tima tek mondo nonro mantiere e kambini e wi obed adier mondo sama masira moro maki miyo gi yot e chuli. To maberie moloyo en ni sama ikawo okumba gi kambi, atim nonro mari ni kambi nien kanye, otimo ang'o, to ka gimoro yuda ta nyalo chopo irgi e yo machal nade. Wan gi intermediaries kata agents mo antiere godo. Maybe iyudo ka ng'ato trust intermediaries mo an godo gi en motimo ni gimoro amora. Ka gimoro maki iyudo ka kata kaka dieng' ikonyri onge, namba ne maybe seche moko bende ni lalo. Koro miyo tich matek mar timo ang'o, mar luwo kaka inyalo chuli gi kambi mar okumbani. Iyudo ka seche mang'eny ikia kata ni kambini ne ni kanye, maybe ne en relative ni kata nok en relative ni, ne en osiepni ni yude pap kamoro to miyi pesa ni. Iyudo ka nichulo pesa mwaluongo ni premium, pesa mo matin michulo mondo koro ka gimoro timi wanyalo yudo kaka wakonyi. Pesa no ichule to iyudo ka ne intermediary no kawe osoyi ofuko. Koro in kidhi e kambi cha idhi ng'i nonro ni ng'iyo details ni iyudo ka onge.
iyudo ka koro mage yore moko ma jopiny bende yudogo tich matek, kata bedogo yudo ka gichako bedo gi doubt gi insurance. Issue ok en kambi mar okumba, issue en ni kama nini chake cha tim nonro mari, ng'i ni Moses Winda ni otiye kambi machal nade, to ka gimoro timre ka Moses Winda ni onge, to kambi ni be anyalo dhiye, information mana miyo Winda ni bo chope kambi ni. Koro jo ohala were gi agents kata intermediaries, koso ere gima timo wacho? Intermediaries gin jok ma konyowa. Obiro konyo e nying kambi. Samoro kaka iwacho na dire obiro to tudruok makare onge we kambi cha. Nyiso ni ka gimoro timore to chudok nya bedo makare. Ber ahinya kapo ni ok idhi e kambi okumba in iwuon, in gi intermediary mora mora. Tim nonro mari, ng'e ni intermediary ni otiye kambi ni adier. Ber kitimo nonro mari nikech ing'e ni in iwuon okumba. Ka gimoro amoro timore en nobire bira ko. Nono ni onjo jawala tim nang'o? Onego bed ni inyalo timo nonro ni, yo achiel minyalo timo go nonro ni en ni inyalo reach out to kambi mar okumba ni. Mowacho no ya en. Mowacho no en. Mondo ing'e ni ng'ani bo tiye kambi ni. Aya, nitie jowa moko be kapo ni otiye kambi ma kama to en gi identification document matim manyisi ni ng'ani to tiye kambi e kambi ni. Kata be seche moko iyudo ka notimo ni nyawadu moro to tiyo ni tich maber. Mano waluongo ni referral. Ka ng'ato rifai to mano bende ber. Manyiso ni osetiyo gi ng'ani, ong'eye, otimo kama. En ng'ama ok nyal lal kata ok nyal kawo pesa ni. But maber moloyo en ni kata ka in gi intermediary kata ka in gi agent, to ber ahinya ka isekawo okumba ni. Kapok masira moro maki, kawe sani moro tirawe e ofis kambi ma in goni. Mondo itim nonro mari mondo ing'e ni policy man goni be entiere ka to chalo nade. To kamano ahinya buto chal ni nitiere disconnect. Johala ywak ni an pok nochula, waketo polisi oketo wakendendo kwa requirement mar sirikal, kendo sirikal dwaro nyakwa ka okumba to an pok nochula. Mani winjo koya dho johala kata wiga piko moko. Jo insurance bende wacho ni samoro ok gichiw nonro makare. Ang'o monjo bed ni timo mondo mi gol to makama, los kindgi mondo bed makare? Ere ting' ma insurance nitiere godo mondo mi ginene gichiwo puonj? Samoro japiko nokia kata ja ohala nokia ni nitie gimonjo bed notimo kopo ni kinde osudo. Dipo ni weg okumba ok chiw puonj makare ne oganda, koso dipo ni oganda ema ok chopir jo okumba mar yudo puonj makare? Erokamano Lydia. Jochiwo okumba timo maber sana mondo ginyis ogandawa exactly kaka okumba tiyo. To okumba wan go mopogore. Koro iyudo ka sida obetie, to ng'acha ka ne en go okumba, owene ong'eyo ni obedo covered. Kare yudo ka mano kawo no opogore gi cover mano owinjore konye. Example, Lydia sani king'iewo mtoka, mi kawo ne comprehensive cover, God forbid, in ok ibedo covered. Kopo ni accident omaki, ma mtoka ni okethore kata yudo ihinyori, ibiro biro kuom jo okumba mondo mi samoro thiedhi. Mano ok obedo covered. In kaka wuon mtoka ok ibedo covered. Koro inyalo yudo ni jogo ma complain go samoro ni ohinyore, no winjore okumba ne ni time nade konye. To samoro ng'ani jathuro ni nokawo mano okumba mar pikipiki mare, noko kawo mar dende. Koro wan gi ndoko okumba ma sami se kawo samoro mar pikipiki mari, wan gi personal accidents ma kisami se kawo mari ma pikipiki. Dengech sirikal dwaro ni mondo mi kawo mano. Dhi nyime mondo mi ng'e ni in important maloyo pikipiki ma mikete ndara no. Imbe dhiyo ikaw mari. Koro sama in gi pikipiki gi cover mar okumba mar pikipiki, to in gi mari. Maka gimoro timore, tiyudo kaka jochiwo okumba dhi konyi e yo ma yot. For example, yudo accident, mari ni kawo ni mana pikipiki, in emi hinyori, iwacho ni chan gi insurance, wadhi mondo jo insurance ochula. Dhi bedo matek nikech cover mane okumba mane in godo cha ok en mar dendi, ne en mar pikipiki. Koro sama ikawo okumba, nyaka ing'e gik ma okumba ni biro timo sama in gi sida.
mane momiyo jo machiwo okumba miyo jogewa gimoni policy document mondo mi gisom ging'e gik ma nitiere ma sama sido omako jogewa odhi kong'eyo ni maa tidhi chula jo okumba dhi chula. Koro apan mane gima miyo disconnect moro bede kind raia gi jok ma chiwo okumba. Yes. Ere gima owinjo bed ni ja ohala ng'iyo kapok oyiero kambi modhi kawe okumba? Dipo ni nitiere huma mako winjo kata okuongo wuoth kende odhi ong'e, gin ang'o gino owinjo bed ni ong'iyo mano ni oyudo kambi makare mokawe okumba mare? Lydia nyanyisi ne 90% ma kembe ma chiwo okumba gin kembe manyalo mabiro chudo kaponi sida otimore. Ng'eny kembe gin kembe mabeyo ma ko gibedo license ni mondo migi trade gin tiende ni koro nyaka to gichul ng'ato sama sido make. Koro inyalo dhi e kambi moro nikech strength be pogore, ngufu pogore. Nitie kembe moko manigi ngufu madongo matek, to nitie kembe moko manie diere, kembe moko mabende piny. To koro yudo ka jogewa iwacho ni samoro gima yot samoro bedo ga matek saidi. Giwacho ni we adhiye moro ma bet cheap cha mondo mi akawe okumbani. Koro yudo ka samodhi kacha cha odhi e kambi ma oonge gi nguvu ahinya manyalo chulo claim kodonjo mang'eny. Iyudo ka gin a bit cheaper, to kopo ni odhi e kambi moro ma samoro bech okumba ni malo ma samoro ng'enywa oluoro, to kopo ni sida otimore ni tidhi yudo ka gikonyi mapiyo maloyo kembe moko mane ma cheap. Kuong ing'e ni nanga gimiuso na ni ogona go siling 10, to jok moko the same thing gona go siling 4. Ang'o momiyo nitie pogruok mang'eny kama? Koro imbe samikao nyaka ing'e kambi mikepe ni, tim uchunguzi mari mi ng'e ni kambi ni en kambi maber. Mana kaka nyawadwa wacho ni kembe lore, koro yudo ka nitie samoro kambi makedhie tiyudo ka oko kaa history margi ber. Iyudo ka claim magidonjo ni to gisetimo nade, gisechulo, donjo ni to gisechulo. Mano nyaka imbi tim uchunguzi mari mi ng'e ni jochiwo okumba gi be gimbe gichudo kapok ikawo. Mang'e ni kumara mara oko kanyo mantiere ma ok wanya wacho nyinggi, nitie kembe ma kawo time mondo mi ok kapok ochudo. Koro wakwayo jogewa ni imbe kapok ikawo okumba temie penjo jirani kata ng'at ming'eyo about kambi midhi kawo godo okumba ni. Yes. Ang'eni moko paro gi osegol winda, nitiere ng'a pinyo ni oyudo ajali to en go okumba, ang'o mowinjo bed ni otimo mokwongo? Sami yudo ajali to in go okumba, mokwongo ing'e ni ajali ni be luwore ni en ajali mane. Wan be go okumba mopogore opogore. Miya achiw ranyisi, maybe ng'ato yudo ajali gi mtoka. Sami yudo ajali gi mtoka waluongo ni gi dho ngere ni accident. Gimokwongo en ni police bro biro donge mondo mi iyud police abstract kanyo. Kise yudo police abstract onego bed ni gocho ni ka in gi intermediary mora mora manitiyogo matudi gi kambi ni mar okumba, kata inyalo gocho ni kambi mar okumba nono direct. Wan go boke miluongo ni claim form. Koro claim form ni emonego bed ni ijase ti ichiwon imiyowa information gimotimore, kaka notimore, gimora mora motimore kanyo. Kaso nitiere oboke ibro miyowa bang' mano. Achiel kuom gi bedo police abstract mani bro mi gi police at the scene of accident. Ng'e ni police bro biro mondo thegu donge mondo wang'e ni who is to blame and who is not to blame. Koa kanyo kisejaso claim form no to wabro dwaro police abstract no, wabro dwaro oboke ni mar identification, mano copy ni mar ID mondo koro wachak neno kaka process ma claim process no chako, mondo wabende wachak timo nonrowa. Nitiere ng'ama oyudo masira to en bende ohinyo ng'ato, ka bedo nang'o? Kiduoko penyo duoke kit okumba ma bende ang'e ni nitiere moko ma third party weche machal kod mago, miwa nena kuku mare gi ler mare bedo nade? Kang'iyo classes mag okumba
kaka mana kaka iwacho ni nitie third party. Ng'eni wan gi third party to wan gi comprehensive. Comprehensive tiende ni o cover ji te, ng'ami tuo mocha nyaka gi in, manyiso ni kagi masira mora moro timore ni to in gi comprehensive cover, manyiso ni ibro chuli to ng'at machielo mihinyo cha bende ibro chul. Ka in gi third party tiende ni ng'at mihinyo cha ibro chul. In kaponi in ema in to blame, in ema cause accident, police abstract wacho ni in ema lawama ni kuomi, nyiso ni ng'at machielo cha michulo, in idhi manyo kaka ikonyori. Mano kaponi in gi third party. Comprehensive cover ema berie moloyo nikech o cover both in gi ng'at machielo madhi hinyore cha kata ng'at mihinyo cha. But third party yudo ko cover ng'at machielo cha, in ok in cover. Mana kapo nono ni in ok in to blame, mane kinyalo chuli. Lakini ka in gi third party to in iyudo masira mar ndara to ponono ni ihinyo ng'at mihinyo cha emichulo, in imanyo kaka ibro konyo. To ka nyamburko mare mohinyore, ka nyamburko mare ohinyore kata en emo hinyore to in gi third party to ng'at mihinyo cha emidhi chul. Mani pogruok mantiere kind comprehensive kod third party. Lakini maberie moloyo watemo jiwo oganda wani sama ikawo ne gachi insurance, ing'e ni ngimani duong' moingo kata gari miringo godo. So koro senye mikawo okumba mar mtoka, dhi mbele ichaki ikaw okumba mari ni wuon, personal accident, bondo seche ma iyudo masira mar ndara iloso mtoka tibende iyudo kaka ikonyi yoregi mag thieth. Quickly for the ambo penjo ni be uchulo okumba ne ng'ama onyiewo gari kuom first owner? Sami nyiewo gari ne gari ne mar ng'ato, nyamburko ne mar ng'ato to odhi okawe ire, ere kaka otimo? Sami nyiewo gari, iyudo kinyiewo gari to en go okumba mar ng'at minyiewo go gari cha. Okumba no onego bed ni bedo cancel tikaw mari from the time ma inyiewo garino ka en mari onego bed ni okumba no be mari, nikech kapo nono ni inyiewo gari tikaw go okumba mar ng'at machielo, kama masira moro timre ni to in ok nyal chuli nikech okumba no ok mari. Koro wajiwo oganda wani sami nyiewo mtoka to en go okumba ng'at machielo, nyise mondo ong'ad okumba no mondo ikaw mari mtoka no, mondo kapo nono ni gimoro amoro otimre ni to wayudo kaka wachuli. To gimoro kendo machielo en ni sami ikaw okumba ni, maybe inyiewo mtoka tidwaro ni ikaw okumba, wabro miyi grace period ma inyalo loko godo details ni e logbook achacha. Ber kitimo transfer details ni mondo koro gibed logbook cha obed e nyingi, mondo ka gimoro timre ni wanyalo konyi e yo mapiyo mondo koro mtoka ni obed mari. Kama na ahinya, Abuto, ntiere seche ma ng'ato ntiere kod geno ni ka ntiere kod okumba to nyalo muone donje dhier koyudo midhiero. Ntiere dhier mabiro kotende kod midhiero ma ji yudo, samoro biro to duoki to zero, duoki e line man ok igen. Biparo ni insurance nigi teko mar duoko ng'ato kata tamo ng'ato donje e dhier ma gigene te obed ni koro lal. Ben gi teko mar chungo ng'ato malo kendo, nikech mana achiel kuom weche go mabende ji osewacho ka penjo samoro nyalo konyi nyaka kumoro, ogik kumoro to kokwenyi ahinya medok kama ninti. Sama idhi kuom jok machiwo okumba, gima nyaka iwachi ni for example in gi mutoka nene en 10 million, nyaka iwach bei mane timori nade mane ng'iewo godo mutoka nini. Samoro yudo ka iwacho ni an adwaro ni mutoka na ni en 10 million, adwaro ni mondo mi atime nade akete 8 million. Jo okumba moko biro yie ni mondo mi kete 8 million, jok moko biro nyisi ni nyaka beda ma valuation ogolo cha. Okumba okete mondo mi sama iyudo sida to oketi oduoki kuma ne intiere kane pok sida oyudore. Mani tich okumba. Ma ne ng'eny jok machiwo okumba te onge mabiro tamore chulo claim modonjo. Sasa muwinjore kod ne nitie gimoni sum assured. Sum assured en midhi chuli maximum sama gimoro otimore ni marach. Koro ka opone gino otimore ni marach, nikech kanyo for example eming'eyo ni kane mara 1 million to sida omaka mae ma jogi dhi miya sama shwad ni. Koro yudo ka kane for example in gi gari mar kata 1 million to yudo accident mo bedo written off,
jok machiwo okumba dhi mi 1 million mondo mi imany godo gari machielo. Ma bedo very fast sama koro gari obedo written off. Idhi kuom jok machiwo okumba tiwacho ni chan koduka gacha oyudo sida, koro nitie jok matimo valuation. Kiseluongogi to gibiro, jo insurance maluongogi to ging'iyo ma ging'ene gari ni okonya timore nade, okonya kendo doke e barabara. Koro ma koro kethore, wami manyien. Sama ne idonjo ikawo okumba cha, ne uwinjoru ma e pesa mubiro miya kopo ni gima kama otimore na. Jo insurance dhi mi pesa no. Ka gisemiyi tidhi ng'iewo go kata ka ne en gari, idhi kawo go gari machielo. Koro jo insurance oduoki mana kuma ne intiere cha. So it is very possible ni insurance biro duoki kuma ne intie sama koro dhiro maki. Yes. Rokamana henya. Koro ajong mano kanyo twak mar siwinde mar ohala wang'i weche motende kod okumba wayo matin. Chendo en siwinde mar ohala mergo kod mbaka lai en ari adek auchiel nono wantie live Facebook Ramogi TV ke mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Kiki dima. I remember when I was in class 6, the headmaster at our school sent me home to call my dad because he wanted me to skip class 7 because he thought I was doing so well, I didn't need to go through the full 8 years. So I knew at that time I was academically gifted. And so I think I've been taking advantage of that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Citizen Duka, the home of discount. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Mbui ka nitiere maricho to mabeyo e be mang'eny. Koro in emidwa ni idwa tiyo gi mbui ni e yo manade. Oya, hiyo OneBob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na Bob on JetX, Hydroplane, Comet Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as OneBob. The more multiplier yako inapanda, the more Bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na Bob on Crash Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Jumani erogo mar nyithindo. Kono onego chal kama to wadhi tiyo kode e orako mopogore opogore.
Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kero nyakoro mgajwang' chendo en siwinde mar ohala erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV watu wako tenre kod okumba ei ohala. Kabende wantie kod wendo Moses Winda man jalo nyochego mag okumba kachiel kod Joja Buto ma bende en jalo nyewechego mag omenda. Gimiyo waparo kotenre kod twakwa ma kawuono kakoro wadwani wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ya Mombasa mondo winjie pach jo Mombasa jo ohala ni to ginto okumba ni be gintiere kode to gin weche mage machando gi bende samoro dwoko mage wanyayude studio kae. Wadhi Mombasa. Wantiere e kaunti ma Mombasa kuma odiochieng' ma kawuono ni adwa nalosie gi achiel kuom jodak kotenore kod weche mag insurance ni to bende kanoyudo masira be nochule sama owinjore kata bende osechule nyaka sani. An iluonga ni Elijo Chieng'. Nayudo ajali. Kana ayudo ajali na Nairobi kadhi sehemu miluongo ni Siaya. Kana ayudo ajali kama miluongo ni Kericho, to wasebedo ka waluwo cases go chakre 2018 manayudo ajali nyaka sani higni 6. To katemo luwo weche cases go to pok nayudo duoko nyaka nene. Koro akia nang'o matimore niwach kadhi mapenjo lawyer mochung' na case wacho ni insurance ok nen valid. To karango P3 mar police nondikna koa e police station mar serikal nyisa ni insurance nen valid. Kosetamo wang'a niwach koro kata kamba yudo ajali pok ayudo information moro amora. Hinyruok be nahinyora, pesa na manachulo gari bende nodhi kamano. Koro ng'eni pod akia nyaka sani to insurance gi gidil gi jinadi. Kata kini gi insurance kod lawyer ang'o manotimore ma omiyo nyaka sani pok ayudo msaada niwach nitie jomoko bende manwayudo ajali mamoko lwetegi nochot. Nyaka sani pok waneno pesa, pok wayudo kata malipo moro mondo bed ni miwa kaka wanyalo konyre kana waseyudo ajali ni. Weche mag thieth ne chal nade? Osiptal kata bil mar osiptal ne chulo kendi koso nitie ng'ama nochulo ni? To kane chako ng'weje ni kata kane chako wach manyo chudo ni, ng'ama no advise mondo mi ichak manyo chudo? Weche osiptal, bil mar osiptal na chulo kenda. Kendo lawyer nokawo case no chulo matin, lakini ng'ena na chulo. But no ng'en ko chulo to de garamika mbele. Asedi kuone mang'eny nyaka human rights, asedi kuone mang'eny kabisa nyaka jomochung' ni lawyers i Kenya mzima. Asedi Nairobi cooperative kana pok ayudo duoko nyaka sani ginyisa ni insurance ok nen valid. Koro akia ni serikal ni ere kaka onyalo kony maskini kaka wan kwa yudo shida na lawyers gi kata insurance gi gisebedo ka gidhulumo ji mang'eny. Koro akia ni wan ere kaka inyalo konywa kanyo kaka maskinde man Mombasa kata ng'ama oyudo shida maonge nyalo manyalo chung' kar kende malo case. Process mar temo manyo pesa ni inyalo wacho ni chal nade? To in iwuon nyaka sani isetemo manyo pesa no e muda marom nade mapok yudo nyaka sani? En wuoth marabora niwach kuona midhier nyaka iki gi pesa. Nawuok ka madhi nyaka Nairobi. Ka adhi nyaka Nairobi office advocate manochung' na case. Iwacho na ni lawyer no onge ni case no noserumo, lakini file na awacho ni miyauru file kara ka uwacho ni case orumo miyauru file mondo ane gima ndiki file no mondo adhi bitisha mwenyewe mondo ang'e ni kara case ni adier onge insurance. Nagituona file magawacho ni file odok Kericho e office mana case ochakre. Koro en wuoth marabora masewuotho. Kwatieko binyalo ng'eyo ni nonego bed ni insurance chuli pesa marom nade, to gie sani be in gi geno ni dhi yudo chudo makamano kosineno ka kod chunyi dhi katho? Insurance nonego bed ni chula karibu 608,000. Sani higni 8 sani. To wuotho masewuothogo aneno kata ka chunya thon wach koro be aneno ka onge msaada manyalo yudo. Kulingana gi msaada manyalo yudo nonego bed ni kadhi kata e office serikal ma husiana gi insurance no bed ni gimiya morali. Lakini kadi kulo wacho ni ionge evidence, ere kaka inyalo mi pesa tionge evidence, gima nyalo confirm ni ng'ano chul ionge go. Lawyer no be okudwa go na sim. Koro aneno ka chunyo sejok. Be aneno kata ka morali oserumo niwach koro kata ka aneno ka dhi Nairobi taketho pesa. Koro anabeda ben koro aberi Nyasaye ma koro lamo ka Nyasaye yie ka chiemo moro achiel Nyasaye nyalo donjo chunyi lawyer no kata nyalo donjo chunyi ng'ama nyalo konya. To konya mondo ayud kony niwach koro aseng'ol tayari niwach
ok anyal tiyo tije matek. Adom na gi ohala moro ma yawo kayudo pesa yawo ohala mo tabedo kanyalo tiyo ohala no mos. Mane kaka ne. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi, mana achiel kuom cases mantiere e pacho kae, ka rawera ni koni osetemo luwo ndach pesani e thuolo mohewo higni 8 to nyaka sani pok oyudo ka en bende koro gie sani oneno mana ka chunye dhi ka tho. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Na ahinya George Aoko koa kaunti ya Mombasa winjo siganda jalno winda inyalo wachango iwinjo gi iti kaka osechandore ang'o makelo mae? Chandruok aina gi gin gik ma wanyalo geng'o to wanyalo mana geng'o gi kwa chako maber. Chako maber en ang'o? Sama imanyo okumba onego bed ni nitiere weche ming'iyo kaluwore gi kambi okumba midwa donjene. Gik ma onego bed ni ing'iyo en kambi machalo nade, nochako nade, nochako tich adi, to gin ji ma aina mage mantiere kambino, nikech ing'e ni nitiere jok moko ma kisewinjo ni nitiere kamondo kata luoro donjo. Koro omiyo wajiwo ogandawa ni kapok ikawo okumba moro amora timie nonro mari mondo weche aina gi owe biro. Ing'e ni weche gi biro mana sama koro idwaro ni mondo konyi gi kambi mar okumba. Sama idonjo okumba ni make sure ni okumba ni ing'e kuma entiere, nochakore tich adi, osebetie ma ndalo marom nade, to bende ochiwo okumba ni to ochiwe e yo machalo nade, mondo ka masira omaki to bende ikonyori. Machielo en niya, sani ber ka ng'ata nigo okumba, kata bed ni ina passenger, kata bed ni ina abiria idho mtokni manie ndara gi, ing'e ni waonge saa moromo midwa ng'iyo go ni mtoka ni be en go okumba. Ber ki bende in go okumba ni mondo ka masira moro amora mar ndara owuoke ti bende ing'eyo ni an gi besides kik wategemea ni okumba mar mtoka cha ema biro chuli. Inyalo po ni idho mtoka no to kata mtoka no onge okumba. Koro ber ki bende in go okumba ni moro miritorigo, ka gimoro timre ting'e kumichakogo. But ber moloyo kaka medo jiwo ji en ni kidonje okumba tim nonro mari, do your due diligence, tim nonro mari mondo ing'e ni okumba ni akawe gi kambini, gitime nade, kambini nochako tich adi, gin joma gi matiye kambini, to be ka gimoro timre to ginyalo chula. To kata kikawe gi intermediary kata ikawe gi agent, kapok masira moro maki, kaw time ni idhi kambini, timani nonro mari ni information mana chiwo ne agent ni be ni information ma ubende unago. Aparo mane yo mwanyalo geng'o go masicha aina gi. Lydia, sama gari ni e barabara mar abiria kata mar mora wan gi mone third party masama iwuok idhi donjo e mtoka ma kata materi fuche wa mwalo kucho ibedo covered. Sama ibedo covered third party mar mtoka ni, kopo ni gimoro timore owinjore insurance mar gari no otimi nade, ochuli. To insurance ok inya chuda kamano, nengech insurance okong'e value mar extend mar hinyruok ni en pesa di, gimomiyo gini kawo time mang'eny. Koro kopo ni iyudo accident e mtoka mane idho ni, nyaka tidhi kanye e court mondo me decide pesa midhi timi nade, midhi chuli. Court ema nyaka decide. For example, kata ka oponi God forbid ni badi ong'adore, jo insurance kia ni bat en pesa di, nyaka to timang'o gi case ni dhi e court ma jo court ng'ad ni badi ni owinjore wachule kata $1,000,000. Kore ka insurance buro chuli. Sama gini ni e court, insurance rita ni mondo me jo court ong'adi ni wadhi chulo pesa di. Koro gir court apa ni ng'eyo okawga igni mang'eny kapok ong'ad ni masira mono yudo ni owinjore chuli pesa di. Makade kopo ni ne inyatere court to within 1 month giseng'ado ni extend mar hinyruok ni en 1 million, ki present ne insurance gidhi chuli maonge deko. Koro insurance be rita kaka emborito no mondo chule. Insurance be rito ni case buro rumo ndalo mane mondo mi wachul custom wani.
Koro mane momiyo iyudo ka cases gi yuare saidi nikech wakia value mar dhano. Kata ka wacho ni sani kuma antie ni an pesa di ok ang'eyo. Most insurance yudo ka third party gikete 3 million. In case ni gimoro timore, insurance unjore chul a maximum mar 3 million, maybe ne death mora mora motimore. Koro nyaka tere e court, ma court ng'adi ni ma e pesa mowinjore chuli. Koro mane momiyo iyudo ka okawo seche mang'eny sana nikech wach court. Koro aparo ni kadepo ni onge court to de koro insurance chulo gigi piyo sana. To lawyer iyudo ni lawyer bende samoro ok okawo kesni gi seriousness moro. Koro iyudo ko okawo kata mana igni ma jathurwa nowacho ni higa 8 pok ochule. Ma en very unfortunate. To onge gima insurance nya timo nikech nyaka court ema decide ni en pesa di michulo. Erokamano. Court ema chal ka gima deko winda. Ndalo mang'eny bende luore nikech mana kaka ineno temo jiwo oganda en ni nonro mane miyowa kambi mane kawo godo okumba ni bende ing'e ni nitiere kembe moko ma nitiere masiche moko ma kotimore to kata gin giwegi gibuo nang'o gionge ok gitegno moromo ma ginyalo chulo nikech ka chiwo ranyisi iyudo ka ji olalo ngimagi maybe e bas mangima. Ing'e ni ngima dhano onge value, ok inyal attach value e ngima dhano to iyudo ka value mar life ni malo ahinya. Koro ka giyudo masira ainano to miyo gi bende tich matek mar chulo gini. Koro seche moko ginyalo kawo kinde kapok gichule kaluwore gi extent mar damage motimore kanyo. But ndalo mang'eny onego bed ni timo nonro ni e yo makare sami kawo okumba mondo ing'i ni kawe gi kambi mane. Kembe to ng'eny but tim nonro mari ng'e ni okumba ni ikawe gi kambi mane nikech wan gi kembe mosebet moingo higni 50. Apani magi kembe monego ing'i kendo nitiere stoche mang'eny maluwore gi kembe mopogore opogore. Onego bed ni wuoyo gi ji achiel 2 3 itemo timo nonro ni into ikawe gi mane kuma ikawe no chal nade. Aparo ni seche michimo nonro ainano to nyalo konyi make decision mar okumba mane mikawo tikawe gi kambi mane to kata kama siro yudi ing'eyo ni ichako gi kanye. Okumba to ber kendo ji onego bed ng'ato onego bed go okumba. To moso ndalo masani ma waringo gi gigo molos gi lwet dhano. Sam odiochieng' ng'ato nyaka tingi pikipiki, ng'ato nyaka tingi mtoka, to nitie jok motingi mtoka oting'e gi pikipiki gi ringe ndara. Gigi gin gik ma nyaka kawne gi okumba. Jok maringo kod gigi bende onego kaw okumba gi to ndalo mang'eny iyudo ka nyamburko chunga tidonje iye. Ikia kata ka en go okumba kata onge. Koro ber ka in iwuon ibende in go okumba mari mondo ka gimoro timore nikech gimoro amora nyalo timore. Makinyi kia kata gima nyalo timore next ikia. Koro ber ka wakawo okumba but ber moloyo king'e maber ni okumba ni takawe gi kambi machal kama ka gimoro timre to magi ma ng'at manyalo wuoyogo to magi manyalo timo. To kendo kembe mag okumba gi bende nitiere gi kama gi reporte regulatory body waluonge ni IRA, Insurance Regulatory Authority. Koro ka wecho bedo matek ahinya idhi okumba ni tiyudo ka okumba ni ok nyal konyi bende inyalo escalate, inyalo dhiro wachni ne jo IRA mondo gibende gikonyi nikech gin e rameny mamenyo kembe mago okumba matiyo kaka pinywa ma Kenya ka. Erokamano. Abuto pono ni insurance kata kambi mar okumba urem chulo ng'at mano ka okumba. Ang'o mo jobe notimo? Mana kaka nitiere chik. Yes. Ma koro inyal kawne kambi mar okumba. Yes, mana kaka owadwa wacho. Wan gi jok ma regulate jochiwo okumba miluongo ni IRA, Insurance Regulatory Authority. Ko podi ne in gi claim ma itero insurance mondo mi gikonyi tiyudo ka en right mari mondo mi gimoro amora mane gidwaro ni timo ma onge gimomiyo ok ginyal konyi to ok ine ka gidwa konyi dhi report gi ka IRA, Insurance Regulatory Authority. Gidhi kawo case no gidhi approach insurance ma in godo gi claim ni mondo mi ochuli
in fact gidhi konyi ma ok idhi kata kendi ni mondo mi idai insurance mondo chuli. Koro gine body ma regulate insurance mondo mi ka oponi ok gidwa insurance ok idwa chudo to gine ma gikonyo jothurwa. Ere kama apis gi nitiere ne ng'ama neno sani? Kuma office gi nitiere apane wan apail iluone separate place ka in but TSC headquarter gin tok TSC machiegni kanyo. Koro kanyo kisedhie kata kilor TSC offices penj kuma IRA nitiere kanyo ema idhi yudo office gi kanitiere. Yes. Ne ng'ama nitiere e gwenge kocha be nitiere tudruok moro amora ma ginyalo bedo godo e office no ka ok gibiro e Nairobi? Yes, nitiere. Gimoro amora tinde ni e mbui. Ma ko idhi e mbui ti Google mi yudo gi maber mi ndiko ne complaint mari gibiro contacti kendo in fact they are there girito mana mondo mi gikony anyuola kata jopiny kaluwore gi midhiero ma giyudo insurance. So long as is reach gi through kata mana their email gibiro kawo that matter magi low magi wuo kodi magi nyisi kaka owinjore tim magi kawo case no gibiro magi dhi nyaka e office insurance no magi non mo jo insurance be migi history mar claim no ka giseyudo ni nitie owinjore chule to jo insurance go biro chule ma ka gideko gimbentie fine mitimo gi nade mibiro gogi ka ok gichulo claim no. Wena nitiere migawo mowacho ni IRA bende entiere kod migepe mokawo mar geng'o kata rito jogo makawo insurance kata consumer protection bende gintiere kod migawo makamago. Yore mage magitiyo maneno ni ok odhi marach ahinya ne jokawo insurance nikech kono waneno ka kocha jomokawo okumba ng'eny gi ywak to bende gintiere kod migawo magikawo mar mondo mi girit kata gium jokawo okumba seche ma samoro kembe mag okumba nyadhi negi marach. Kambi mar IRA no, IRA en regulatory body machiwo rameny ne kembe duto matimo insurance e pinywa ma Kenya ka. Koro e ndalo mang'eny iyudo ka gine ma gichiwo gitemo educate ji, gitemo nyiso ji ber mar kawo insurance kendo gitemo jiwo ji ni kata kikawo insurance to itimo nonro mari mar kambi mikawo go insurance. In as much as gine regulatory body yudo ka kembe mag okumba gi ondikore kodgi kendo gimoro amora ma kambi ni timo ging'eyo ka gimoro masira moro amora omaki to nego be ni itero masira ni kambi ni to kambi ni ok nyal konyi to nego be ni idhire nyaka chopnegi mondo gini kaka ginyalo konyi nikech ing'eni gin ging'e gimoro amora matimore e kembe gi. Koro yo achiel ma gitemo geng'o go masira gi en ni gitemo educate the public ni wan go kumba ni wan gi kembe machal kidhi kaka e portal gi kidhi e mbui ting'iyo IRA kanyo idhi yude kembe duto mag insurance mantiere kanyo gimi information te nonro te mag kembe go gibro miyi kanyo. But moloyo to gitemo jiwo ji mondo oyud information moromo ewi insurance kod berne. Ara kawacho ne gin bende gintiere kod ting' mar keto jopiny e ng'eyo kan wachako ni winjo ka wapenjo kata in ne wacho ni nitie joma onge kod ng'eyo gi kawa to ok ging'eyo ne gitimo nang'o. Abuto be paro ni IRA osekawo ting' mar puonjo jopiny nikech thothgi yudo ka samoro ng'eyo mantiere ok oromo mano ni gik kama koro inyal migi omenda magi pono ne gido midhiero. It's true. IRA temo puonjo jopiny mondo mi ong'e ber okumba. To kopogore gi mano en upon be insurance companies mondo mi educate jopiny gima ber okumba kaka okumba ne nyalo konyogi nikech ng'eny jogewa ok ong'eyo ber mar okumba. Koro the media also temo matek mondo mi educate jopiny kuom ber mar okumba. Koro IRA en a regulator ma regulate kaka jok ma chiwo okumba te owinjore ti. Apart from that gin gi responsibility margi mondo mi gidhi pinje ma joge wanitiere miyudo samoro ka giketo kata mana
tent gi kumoro gi educate godo ji kaka the important of okumba. Koro gisetemo kabisa, to en mana ni pok gimiye dwaro kaka dwarore mondo mi jogewa ong'eyo exactly kaka okumba konyowa. Yes, to gisetemo, lakini pok jogewa ong'eyo exactly the important mar bedo okumba. Niso ni nitiere tich monjo bed ne gitimo. Bilashe motholuo chenro wacho ni oluwo twak e yo makare ahinya. Okumba wacho ni en gima ber kendo osiro chandruok maduong' e okumba en joma chiwe. Winda iwinjo wachno, joma chiwo okumba ma oganda ni un ma untiere kod chandruok. Wacho ni at initial stages jochiwo okumba ok nyis weche duto motenre gi okumba. Ka chandruok uneno to eka gitang'oni weche mopondo e wi okumba. Wacho ni wan kod aina opogore mag okumba: general liability insurance, property insurance ma en okumba mar property, okumba mar hinyruok e tich, okumba mar ohala ma wang' kata okwal kod mamoko. Wacho ni okumba osekonyo ji mathoth. Sani nitie nyaka okumba mar ngima ma ka ng'ato tuo to inyalo thiedhori gi pesa mar okumba. Ka itho to okumba nyalo kata kawo ting' mari. Mogik to wacho ni okumba osepogo ji gi jogegi kata nyuondgi. Ng'ato nikech ong'eyo ni okumba biro sire e yore te, koso ok en machiegni kata sira nyuonde, pono ni en machiegni ma kelo picha marach. Ako oganda ma kaluo mondo donje okumba mar ohala ber mare thoth. Adwa ni wawuoyi wi wach achiel kuom weche bende Bilashe motho owacho. Odonje weche mag tudruok kata familia. Yudo ka samoro ng'ato ka okumba to hang'e ni okumba ni okawe to ndike nying ng'ato ma samoro kopo ni onge to en ma kore en wuon gi. Ng'ato nyalo bedo gi paro marach makawo kata ngimani tok tent. Bedo nang'o kae? Magi to gik matimore nikech nitie ndalo mang'eny iyudo ka ng'ato ka okumba to king'iyo sum assured kata benefit kata gimno mobro yudo kapo nono ni masira otimore ne, iyudo ka en gima en pesa mobo. Koro kanyo ng'ato olap dhoge nyalo ton bo yudo kotimone gima rach. Koro sami kawo okumba ni to ber ka be kiseng'e ni ji aina gi ema idakgo to ing'e ni waluongo ni next of kin. King'iyo ng'at midhi keto ni kapo nono ni ionge to en monyalo benefit. Iyudo ka information ni seche moko make sure ni ipande mondo gini ong'ere ang'eya sama gimoro timore e makori ionge. Nikech kapo nono nong'eyo kapod intie to ng'e maber ni kionge to en to gimoro onyalo timo gimoro mondo kori bed maonge mondo oyude yo mapiyo piyo. Koro wajiwo oganda wani sami kawo okumba aina gi to make sure ni kata ng'at miketo kaka next of kin kata ng'at mabro benefit kionge cha intiere wach moko ma bende ilingo mondo obi ong'e mana sama kori ionge cha. But ber ka ging'eyo ni okumba maybe in go kuma machal kama but kiging'e ni ng'at ma wawe kiging'e ni ng'ama nyinge ondik ten pesa di. Ber ka ging'e no okumba ma kama nitie ginyalo bedo nyithindi mondo kapo nono ni ionge to giyudo kaka gikonyore. To kapo gimoro timore make sure ni onge ng'ama ong'e malong'o ni en ng'awa. We gibed kanyo ka giparo ni en ng'ani. Aparo ni e yo aina no inyalo yudo ka ibende ngimani ni e yo makare. Nikech kapo nono ni achiel kuom gi ong'e to nyalo dwaro ni mondo idhi mapiyo piyo mondo yuto ni bende odong' ka en maber. Ma ben puonj mochiwo ne jokawo okumba kaluwore ni samoro ng'ato kawe to wuok komoro dhi onyiso wadgi ni ma ema kopo na onge tidhi mi. Be uthoro nyisogi mondo mi gikan weche makamagi e chunygi, kik giwach ayanga nikech dhano to jakwadh chunye. Samoro inyiso ng'ama ok nonji nyisi kata ikete kamano to en gi paro mar goli mapiyo. Ndalo mang'eny magi puonj mawachiwo kendo wanyiso ji nikech iyudo ka nitiere grupe mwawuoyogo kata ji mopogore mwawuoyogo makawo gimoro kaka life insurance mondo kapo nono ni gimoro amoro timre ne oyudo promotion to heavenly glory to jogo modong' chien nigi kamoro ma ginyalo chakogo. Koro seche mwawuoyo kodgi wanyiso gi ni nitiere weche ma onego ikan e chunyi. Ndio ok rach ka ging'eyo ni in gi okumba makama mogeng'o ngimani, mano ber ka ging'eyo. Lakini koro jok miketo kanyo kaka beneficiary onego bed ni
ima information mikane chuni. Abuto ng'ama nigi ting' mar neno ni fake insurance policies ok odonje lwet jopiny. Samoro owacho ni nitie jo agents moko ma samoro wuotho to nonro magi maler ok ong'ere, kendo samoro onyalo wacho nying kambi ma onge. Ere ng'ama nigi ting' mar neno ni kembegi mabandia kata mana agents mabandia kochopo ir jopiny kendo kawo miyogi okumba ma ok adier? Erokamano Lydia. Mokwongo wadwoko ne government marwa erokamano nengech gimbende kaluwore gi ka gibedo partner gi IRA. Nengech ka nitie kembe ma ok nyal chulo claim ka nitiere, to en right margi mondo mi gigol gi oko. Kaka machiegni ka nyocha kembe 3 ma nyocha ne ok wanyal wacho nying-gi ka nyocha nogol e market, sani ok ginya timo. Musa ahinya Abuto, wayudo wach kae ni wadhi achiel kachiel nyaka jatend piny Kenya mano kama ntiere wendo moya e piny mar Mozambique. Jatend piny Mozambique Daniel Chapo mantiere pacho ka ilime mare mar ndalo 3 kowinje twak madhi mbele e kajo jatend piny. Thank you for honoring my invitation to participate in this very important conference where we signed investments into Kenya worth $3 billion in 10 counties in Kenya, from Bungoma to Uasin Gishu to Kericho, Nakuru, Nairobi, Kiambu, Tana River, and Mombasa. Your participation in this conference, Mr. President, has increased foreign direct investment that is going to come into our country. Many investors from close to 10 countries, investors from India, investors from Australia, from the United States, from United Kingdom, from China, and also local investors did participate and signed into agreements that will cause investment in the Republic of Kenya. The visit, Your Excellency, reflects our shared commitment to further deepening the strong bilateral relations between our two countries and affirms Mozambique's central role as a strategic partner for Kenya in Southern Africa. Ladies and gentlemen, our founding fathers envisioned a continent anchored on Pan-African solidarity and collective advancement. Today, that vision is more critical than ever. The rise in protectionism, the ongoing Russia-Ukraine war, the lingering effects of COVID-19 pandemic, and the conflict in the Middle East underscore the urgent need for Africa to strengthen unity and accelerate regional integration to better shield our economies and societies from external shocks. The bilateral talks we have just concluded focused on advancing this shared vision. We reaffirmed the strong and cordial ties between our two countries, further reinforcing and reinforced by successful convening of the 3rd session of the Joint Permanent Commission for Cooperation held ahead of this visit by our two teams. The session enabled us to review progress in implementing agreed outcomes, address challenges encountered, and identify practical measures to enhance the effectiveness of our cooperation. As a tangible outcome of this engagement, we have today signed 3 memoranda of understanding in key sectors: MOU on diplomatic training, research, and capacity building, covering training, exchange programs, and research; MOU on penitentiary and prison services aimed at improving standards in correctional services; and MOU in cooperation
in youth and sports, focusing on youth development and sports collaboration. These agreements mark an important milestone in our bilateral relations and provide a strong framework for deepening cooperation. We agreed to ensure their timely and effective implementation so that our peoples derive maximum benefit from this partnership. On trade and economic cooperation, we welcome the steady progress made and the strong opportunities for further expansion and diversification of our trade. We identified key areas of growth, including pharmaceuticals, tea, edible oils, cosmetics, industrial products, agro-processing, areas to do with energy, especially in oil and gas, areas in agriculture, especially the competitive advantage Kenya has, which we are ready to share with our friends and brothers in Mozambique, in horticulture, areas of importance in business. The president here informed me about the big business community from Kenya that is in Mozambique and the relations and the enterprise that they are undertaking, contributing to the economy of Mozambique, and the need for us to build even stronger relations between us, connecting the port of Mombasa with the port of Beira, and looking at opportunities in the exploitation of coal and the use of that in Kenya, especially for our cement factories, and all the other areas of cooperation, including the flights, Kenya Airways flights to Nampula in northern Mozambique, and the need to extend that and to reconnect the city of Maputo and the city of Nairobi. To advance this, we agreed to strengthen business linkages through participation in trade fairs and exhibitions, just like the one the President came to yesterday, enhance engagement through the Kenya-Mozambique Business Forum, and address tariff and non-tariff barriers to unlock greater trade flows and promote mutually beneficial growth. Tourism also featured prominently in our discussions as a key driver of economic growth, job creation, and cultural exchange. We identified opportunities for collaboration in joint destination marketing, the development of integrated coastal and safari tourism circuits, and the promotion of intra-African travel. By strengthening cooperation between our tourism institutions and the private sector, we aim to increase visitor flows, diversify our tourism markets, and offer richer and more compelling travel experience across our region. Equally important is energy cooperation, as I said, which remains central to advancing sustainable development and inclusive growth in our two countries. We recognized the strong complementarities between our economies, particularly Mozambique's natural gas and coal resources, and Kenya's growing energy needs, as well as our continued progress in clean energy, from geothermal to wind, solar, hydro, and now going into nuclear. To support this, we agreed to promote partnerships in energy development, including opportunities in natural gas, while also strengthening collaboration in renewable energy to support reliable, sustainable, and diversified energy mix in both our grids in Kenya and in Mozambique. We also highlighted the critical role of aviation as a key enabler of trade, tourism, and people-to-people connectivity.
We acknowledge the importance of existing air links and agreed to explore practical measures to further expand productivity and connectivity, including enhancing routes and frequencies to better support growing demand by our business and citizens in our two countries. Beyond this, we discussed the vast potential of our maritime and blue economy sectors, given our extensive coastlines along the Indian Ocean. These resources present significant opportunities for sustainable development, trade expansion, and socio-economic transformation. Building on this, we agreed to explore stronger cooperation between the Port of Mombasa and the Mozambican ports to support the development of an integrated East-Southern Africa logistics corridor. This will enhance regional connectivity, reduce trade costs and delays, and support industrialization and export growth. We further committed to promoting the sustainable utilization of our ocean resources, including through cooperation in fisheries, maritime security, and the broader blue economy to drive inclusive growth and long-term prosperity. To ensure that the areas of cooperation we have identified translate into concrete results, we directed the ministers responsible for energy, tourism, trade and commerce, transport and logistics, and the digital economy to meet within the shortest time possible to agree on clear modalities for implementation and deliver tangible outcomes. Our discussions also addressed the threat of terrorism, which continues to pose serious social, economic, and human costs. We emphasize the importance of strengthening cooperation, including intelligence sharing and coordinated counter-terrorism measures to safeguard our peoples and promote peace and stability in our region. Accordingly, we reaffirmed our commitment to working together as well as with regional and international partners to enhance efforts aimed at preventing and combating terrorism. We also recognize the potential of the Africa Continental Free Trade Area and the tripartite free trade agreement in advancing our shared development priorities under the Africa Union Agenda 2063, strengthening regional integration and promoting inclusive economic growth. We further exchanged views on ongoing Africa Union institutional reforms and reaffirmed our commitment to enhancing the efficiency, effectiveness, and responsiveness of the African Union, while underscoring the importance of continued collaboration among member states, including Kenya's role as the champion of this agenda. More broadly, we underscore the importance of the rules-based international order in addressing global challenges such as climate change, pandemics, and conflicts, and reaffirmed our commitment to multilateral cooperation. Finally, let me once again thank my brother, President Chapo, for his visit to Kenya. He did inform me that yesterday in the evening he had a wonderful evening with the diaspora of Mozambique in Kenya, including our own citizens, the Makonde, who now, Mr. President, are Kenyans. So you can only meet with them because they are now Kenyans. They are now our people. Although they share the same heritage and language with the people in Mozambique, they are our people. And I am very happy that you enjoyed the evening with them, and to the diaspora from your country, including students who are in our universities and other citizens who are doing business, citizens of your great country who are contributing to the development of our country. I'm also very happy to share experiences with you, with your visit to Konza
city, where we are undertaking the development of a smart city that is going to have shared services. It is a city that we are very proud of, and as I informed you earlier, we will be giving charter to the university in Konza City, a university that is going to be a Pan-African university, a university that is going to undertake master's courses and PhD courses with the aim of reaching to as many African countries as possible, because we want to make it a Pan-African university. And Mr. President, again, as I said, you can count on Kenya's support. Your delegation has been... Mano kanyo hen tuak nyakorom gajong madhi mbele e kar jot ma jatend piny Kenya, kama bende jatend piny William Ruto network kotenre kod winjruok ma piny Kenya oseketo gi piny mar Mozambique kotenre kod limbe jatend piny Mozambique Daniel Chapo modhi bedo gode pachoka kuom ndalo adek. Achiel kuom yorego ma bende wacho ni gisekete winjruok en ng'iyo dongruok ma rawere kod tuke youth and sports kachiel kod bero kuondego ma bende otwe Uganda kata prisons. Bende gi dhi ng'iyo wechego motenre kod neno ni dongruok obedo e kind pinje ariyogo anyate yorego mag ohala. Kata kamano wadoge studio kae nwago mbaka gi Moses Winda kachiel kod Joja Buto gin jolony wechego mag okumba nyakorom gajwang. Wadwa ng'iyo ni to tudruok mane ma sirikal onjo bed ni bedo godo ka bende koro wadonjo telo mogik ma twak ma kamae. Wadhi ng'iyo tudruok mage ma sirikal onjo bed ni bedo godo kata sir onjo bed ni sirikal chiwo ne kembego matiyo kod kanyakla ka bende ang' ng'i mathoth ahinya weche motenre kod tiyo gi mbui. Ang'eyo ni sani ji odonjo digital era ka bende thoth chenro itayo yor mbui. Bende ang' ng'i ni to gin chenro mage magin tiere go kokalo e mbui. Ne ntiere kodi gi twak Abuto kane pok wadhi e yweyo, ne ntie paro mane igolo kapok watieko. Ipenjo ni ere kaka oganda wanyalo ng'eyo kata nyalo yudo kony sama gin gi sida. To kata ere kaka ginyalo ng'eyo kembe ma ok nya chudo. Bedo matek mar mondo mi ging'e, to mane tich ma sirikal sani timonwa. Wan gi IRA, my regulator ma regulate all insurance companies me Kenya ka. Koro sama insurance companies nigi claim mora mora, to yudo ka IRA bi ong'eyo all claims ma insurance go machiwo kumbago ne godo. Koro nitie kaka owinjore gichul claim gi, to kotamo gi chulo to IRA dhi kawo license mag kembe gi. Koro ok en tich raia mondo me ong'e ni ma ok dhi chulowa, ma dhi chulowa. To IRA ong'eyo nikech gin magi gin regulator. Kopo ni gin gi claim mosebedo mang'eny mano winjore chul nikech maybe financial mar kambino ni piny, to IRA kawo mayo gi license, tiende ni koro ok inyal operate e Kenya ka. To ka osemagi license okonyo jo Kenya nikech koro ok gidhi miyo raia insurance mora mora. Machiegni ka nyocha apani nyocha gimayo insurance companies moko license madhi adek, makoro sani ok ginyal timore nade, ok ginyal operate. Mano e kony maduong' ma IRA kotudore gi sirikal timone raia mondo mi kik gidonjie okumba ma ok nyal chulogi sama nitiere claim. Nikech wang'e very well tich mar jo insurance en chulo claim. Makopo ni otamo gi chulo, mano gionge business. Claim mar mora ma en donji mowinjore payment mora mora, kata awach ni kata mane mar life, sama koro se chudo makoro chopo kuma koro owinjore chuli, waluonge ni claim. Mano waluonge ni claim. Sa ochopo owinjore chuli, ka ok gichuli e sama owinjore gichuli cha, IRA otimore nade, ong'eyo. Kokawo time mang'eny makoro claims gi otami chulo kabisa, koro yudo ka license motimi nade emomayi. Sama osemayi license, raia otimore nade, koro ni safe nikech ok dhi bedo kod insurance ma ok dhi chulogi. To sama ichulo claims kaka dwarore,
IRA ong'eyo nikech gin the regulator. Koro yudo ka kembe machulo claim, and there are very many, ging'eny sana. Samo dwarore kanitie gima owinjore mondo mi itim mondo chuli claim, to gibro nyisi magi ma owinjore timnwa mondo mi ichul claim. Koro it is up en duach en jo IRA kokalo kuom sirikal ema nyaka control insurance companies ma ok mabeyo to gi maricho mondo mi ochul claims. Erokamano. Winda, ere kaka jo chiwo okumba nyalo wuok madhi rangi kit lal ma ng'ato onego kapok omiye claim? Naneno kiwacho, nawinjo kiwacho ni okuongo ng'iyo kit lal mobedo kaluwore gi mondikono. Un bende ukawo thuolo mar dhi kendo mondo mi urang kit lal mobede, nikech awinjo bende ka Buto wacho kanyo ni samoro irito doho mondo mi oyang nowinjo chul pesa di. Bedo nade ka? Sama ng'eny, ndalo mang'eny sama gimoro kata masira moro amora omako client man go okumba kata jaokumba moro amora, gima timore en ni ibro report claim ni, ibro miyowa wach, ibro kelonwa wach ni masira ma kama omaka, then koa kanyo to wanyisi ni tim kama kaw form mar claim ni mondo ijasi oboke mar claim. Mana kaka Buto wacho, claim tiende ni koro masira moro maki to en sama koro nego bed ni wachulie. Ting'eni kapok wachuli to nyaka wabende watim nonro wang'e ni gimotimore notimore nade, to wach midhiero momaki ni en adier koso miriambo, nikech nitie be jowa moko nigi paro mopogore. Gin gineno kamae koro en yor nweng'o. Koro gikawo okumba gi kambi machal kama kasto bang' ndalo machuok to kendo gichako giwuondore ni masira moro make, ma koro chunowa ni nyaka watim nonro mondo wang'e ni masira report mimiyowa ni en adier koso en miriambo. Kendo wachako wang'iyo ni report mane miyowa kane idonje okumba ni bo chal gi gima wayudo kotimore ni. Kendo wachako wang'iyo ni to okumba mane kawo ni bende oluwore gi masira ma koro ikelo ni, nikech ing'eni inyalo kawo okumba mar wachiw example gi kaka ikawo okumba mar mtoka. Ikawo comprehensive cover. Koro ka en comprehensive to nitiere other extensions mago benefits mamoko ma bende inyalo mede, kaka political violence and terrorism. Gimoro nyalo yudi, siasa moro notimore town to gimoro utimi which is as a result of political violence and terrorism. Ing'eni mano kaponi nokikawo extension mar cover to konyi bende bedo matek. Koro endalo mang'eny nyaka watim nonro, nyaka wang'e ni to gimotimore ni be en adier. Kachiwo ranyisi gi life insurance, kama po nono ni ng'ato lalo ngimane. Ka ng'ato lalo ngimane, kaponi ne en through group to iyudo ka jo kanyo mar buran biro biro to nyiso wa ni walalo ng'at machal kama nyinge en kama. Wadok e documents watwang'iyo ni ng'at machal kama be nomiwa nyinge, mane kama wachako. Ka nomiwa nyinge to wanyisi ni haya kaw oboke mar claim form ni koro jasi. Seche mijase no to imiyowa details ne, kendo ichako imiyowa oboke moko kaka copy mar ID, ichako imiyowa burial permit. Mago e yore mwa bende wahakikisha go ni gima masira mobiro ni en mar adier, nikech mana kaka nyisi nitiere jok ma kawo mai kai oloke be yor ohala. Owuondore ni ng'ate olalo ngimane to ng'ano kare labda opondo dhe kamoro. Koro wabende nyaka watim ga nonro mondo wang'e ni masira momaki ni bo maki adier koso idwa mana ni iyudo yo minyalo loso ko pesa. Erokamano. Abuto, ere ting' ma sirikal ni godo be sirikal donjore weche mag okumba koso IRA bade mano ni sirikal obedo kod ng'eyo kendo bende donjore wechegi? To ere kaka kembe mag okumba tiyo kanyakla gi piny owacho bende? Sirikal ok owinjore odonjore gi weche mag okumba kata mag companies machiwo okumba, nikech nitie moko ma anya wacho ni gin private companies miyudo ka sirikal ochakore donjore kodgi to koro ok dhi bedo negi maber. Mano momiyo sirikal nowacho ni mondo mi gikonyre kata mondo mi jok ma kawo okumba konyre yo makare, ne giketo body mar IRA. Sama IRA, gimoro ma IRA timo, mane gima sirikal timo. Koro ok oyiene sirikal mondo mi odonjre gi kembe machiwo okumba
kata ka nitie sida moro tiyudo ka sirikal odonjore kodgi ok oyiendegi gitiyo yorgi ma body ma owinjore kaw en body mar IRA en moloro kata mana jo machiwo kembe mag insurance ma claims otamo gi chulo koro en opogore gi sirikal ya sirikal ok owinjore donjore gi weche mag insurance machiwo okumba yes ro kama na nyawenda ka duogo iri sani ang'eni piny odhi digital kendo oganda chako thothne gitawo chenro mag yor mbui bende chenro mag okumba itimo yor mbui to kan tire applications kata yore ma itimo godo gin mage wan gi kembe mang'eny matayo yore mag okumba e yor mbui almost kembe gite nikech sani to piny olony kendo yo mayot minyalo kaw godo okumba kata ma wanyalo chopo nego ji kuonde mopogore opogore en yor mbui ka nikech sani iyudo ka smartphones ni kamoro amora ng'ato nigi simu koro information mondo chop ni bedo mayot koro iyudo ka kembe mang'eny mag okumba okaw advantage no kendo koro inyalo kata nyiewo okumba ni kaponi intiere ka iyudo ka maybe masira moro maki kamoro kata okwach kich ogeng'o ni kamoro kendo koro chuno ni imany insurance iyudo ka kidonje mbui kanyo tidhi yudo kembe mag okumba machiwo insurance koro pogruok gi en mana ni koro idhi ng'iyo ni to mae to kaw pesa di ma okaw omenda manade to ing'iyo no okumba midwa kaw no ikawe mar dwe achiel kosi kawe mar higa kosi kawe kuom ndalo marom nade koro sani kembe mang'eny ni mbui kendo omiyo ji yot kaw okumba koro nyiso ni samoro nyatiyo go simbi mar ong'we yamo kata mobile phone mi kaw okumba madhi kare kaw kiwuotho midhi apisi sani gi yor mbui ni yot nikech kidonjo e website mano kidonje mbui kanyo to idonje mbui mar kambi mar okumba ma awach ni company A idonjo kanyo tidhi yudo ka gi list ni products ma gichiwo koluwore gi okumba midwaro koso kasto kisechiwo information iyudo ka e portal kanyo nitiere yo minyalo chiwo go information ni te kasto imiyo gi oboke ma gidwaro then iyuda okumba ni Abuto biparo ni tiyo yor mbui ni en gino mabende samoro nyalo konyo chiwo yo makare ne jo ohala ka ok okawo thuolo moringo dhi apisi obedo gi yot to biparo ni oganda nitiere kod ng'eyo nyaka sani mar tawo chenro go mag okumba e kokalo yor mbui en adieri nikech kane owadwa ni no nitie jok ma ok nyis joge wadieri ma samoro wanya wacho ne gin agent to kembe te masani wan kode Kenya ka oketo product margi e mbui ma ng'ato nyalo dhi e mbui ma kaw product modwaro ma kikaw product midwaro ni e mbui in ga 100% sure ni ok en fake en adieri koro almost product masani nitiere te inyalo yudgi e mbui ma kidwaro mora mora inyalo yude e mbui mi kawe mokonyi what is very true ni sani insurance bedo spread e mbui kendo ji tiyo gi mbui mondo mi yud insurance Kenya nzima koro en gima biro miyo wach insurance olandre matek kod mondo mi okony kata mana yawa mondo mi sama gidwaro insurance kata sama gidwaro insurance koro ok ochuno ni nyaka odhi e office ma chiwo okumba no onyalo kae mana kuma entiere ochule kendo gi kuma entiere no gimora mora kendo kata mana policy document ichaki miya mana gi kuma entiere ni koro omiyo yawa tich mayot mondo mi okaw okumba yes erokamano ahinya seche ma oganda tiyo okumba winda iyudo ka nitiere nonro maggi ma samoro nyatigo marach data protection kata ni nonro maggi obedo makare ere okenge mag kembe gi kawo mana ne girito kata gichiwo arita makare ne nonro ma oganda ma ichiwo yor mbui wan kaka jo okumba watemo matek ahinya ni kisemiyowa nonro mari to wakani yo makare mondo kik nonro ni chieng' moro irom kode ka ng'at machielo bende ong'eye nikech nitiere nonro midhi miyowa ma ok onego bed ni ng'at machielo ng'eyo koro watemo ahinya ni kaponi Moses Winda ema okawo nonro ni to nonro no wakane yo makare kendo ng'ato nigi file kendo ok wanyal miyo access to a third party
Abutere gima nyaka ng'ato tim katiyo rum katiyo gi mbui e chopo chenro gi mag okumba mana ni ok olal kata ok oyudo jok ma bandia manyalo kawo okumbani. Nyisa kanyo ni ma en penjo mang' ne duoko kwa duogo kawo yo matin nyakoro mga jong mondo ayudie thuond weche madhi biro ni chenro mar migago. Kik idhi mabor. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discount. Kiara alisema waga mapenzi sio kitu cha kulazimisha mtu. Ikiwa kwa hakika unaweza kumpenda mtu na roho yako, wenyewe mtaishi na kuja umpendaye kwa njia ifaayo, kwa njia ya kimungu, na hakika mtabarikiwa na mtapata watoto kwa njia iliyo bora. Dial *860*288# to get mapenzi as your skiza tune. I miscalculated because I was on the speed, saving my life and my unborn child. So I miscalculated and took a very fast turn. I rolled with that car, and that big bang attracted the cops at KMC roundabout there, and the people selling flowers. So they came, checked on me. Oh, madam, what's happening? You know, business people. Unajua umevunja maua yetu, blah blah. They didn't even want to know what was happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyathina, donge an wendo yodni? Ane moripo benani nde rumni. To donge in chi wuod dalane? En ang'o momiyo in ninde rum welo? Jumani e rogo mar nyithindo. Kono onego chal kama, to wadhi tiyo kode orako mopogore opogore. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Mbui ka nitiere maricho to mabeyo e be mang'eny. Koro in emidwa ni idwa tiyo gi mbui ni e yo manade. Machiegni kero nyakwara mgajwang'ero kama na hinya kumedo kete Ramogi TV chenro mar siwinde marohala. Akoro wadonje tielo mogi kane antiere gitwak kae gabuto kane odokwa kutendre kod ng'eyo kita jok masamoro nyalo teri asara. Iluongo ne jok manyalo ng'ado chenro magi mbui kendo wuondre ni gin jogo machiwo okumba abuto to ok gin. Ere gima owinjo bed ne timo? En adieri ne gima kamano nyatimore to en tich mar insurance machiwo okumba
mondo mi mbui margi giket tight ma onge ng'ama nyalo donje sa modwaro. IT margi nyaka bed ni tiyo 24 hours nikech ka ok gitimo mano to en adieri ne jo oledhi nyalo poko donje kendo gine makoro gimiyo ji insurance maonge. Koro jok machiwo kumba ma en insurance companies o invest e IT margi kata website margi ma onge ng'ato manyalo donje. Pok wawinjo ni gima kamano timore ne insurance mora mora me Kenya ka. Tiende ni gi-invest kanyo ma onge ng'ata manyalo donje mondo mi otime oledhi kata mondo kwal jopiny. Yes. Koro en upon them mondo migi kete watertight ma ng'ata ok nyal donje. Yes. Winda ng'oma timore sama ng'ato tiyo gi mbui to kata kamano gik sama koro dware kony mar achiel kachiel bedo nade? Mostly kidhi e mbui tiyudo ka poni donje kambi e mbui mar kambi a particular company iyudo ka contacts bende nitiere kanyo. Koro ka poni moko kamoro to inyalo gocho negi ka customer care gi kasto ginyalo konyi. To bende ang'e maber ni kapok iamua ni koro idwa kawo kumba gi kambi to nyaka po nono ni iseyudo nonro moro ewi kambini ma iseng'eyo achiel ariyo adek e wiye. Koro kaponi moko inyalo gocho negi to kaponi gocho no konyi to be inyalo ng'iyo ofis gi mani machiegni kanyo mondo gidhi gikonyi maber moloyo. Erokamano. Kaka pile nyakurom Gajwang' wathoro kawo bende chieng' chiro kaka wuono wadhi e kaunti ma Homa Bay mondo ang'e chiro mar rech mar Homa Bay. Awinje ni to en chiro manade, chenro mage magin go to ywak mage magin go ahinya ne piny owacho mondo mi sirikal donjre mar konyogi mar tawo chenro gi makare. Wadhi Homa Bay. Gi nyinga iluongo Jamila, auso e chiro mar Modern Market. Kakora na uso ngege ma uso ok oyudre e Homa Bay e nam ma wantiere bute kani. Rech anwa mbita, rech anwa nam moro nitiere got kani Sukuru, rech anwa kamoro ni Usau. Kuondege ma pod wanyalo yude rech mwauso. E nembe wagi rech chalo gima osebede matin. Koro chuno wane kata kwa mondo gokinyi kama to warito mana rech ma oko ema koro ang' wayudo koro ka wanyatimore nade wanyalo uso. Rech ni be ka waseyude to mondo mi wayud customer wayude yo matek nikech wang'ayo. Yani customer kata kogoni simu kinyise kuma intie to ng'isi ni kuma intie bor chalo Kipasi ok onyal biro. Koro thoth customers ko biro to gi moko yande donjo gi ka giparo ni yo moro nitiere gi ka gichopo kanyo igomo gi ni kanyo onge wang'ayo. Koro kong'iyo kuma daluoro to neno ni gima gache noriene Kipasi tami ok onyal biro ka mondo mi ginyiewa. Koro ng'eny wateja kochope chuny town kech gidhi e nam machon mane wantie cha ka gipenjo ji ni to kunyiswa kuma chich rech manumu nitie. Kosiemnegi to gikoni kuro bor rudino chalo mana rut Kipasi gidhi nyiewo rech e chiro malo mosewang'. Koro samoro ka oseyudore wagi waleo gi rewagi nikech wateja madonjo kama long'o onge because of wang'ayo, yani yo onge. Koro kaka wan johala wasegombo ni mondo oket makata yo moro ka ma kata ka jomoko biro nyiewo chiemo to ging'ado shortcut mowuok e dho tourist ka gibiro ka nyalo miyo wausi. Yo maluoro kocha osemiyo wawito pesa kabisa nikech samoro wakano recho ka wauso stima bolal gotieno. Ka piny ru kidhi kawo reigi yudo ka rech otimore nade? Rech okethore. Rech mosekethore ing'e ni en asara. Pesa ni no lal. Koro wakale pek mar customer ok donj ka. Wang'ayo onge gimwa ywago kabisa en yo. An Florence Achido. An auso rech e Homa Bay ka ngege. Aseuse thuolo mang'eny 91 nyaka kawuono. To nyaka ne kelwa chiro ka taseneno pek nikech customers te oringowa kubor. Kiwacho negi ni koni Koginga, jomoko Koginga no ni kure. Kokawo japiko ni kele to japiko tele mbele ne ken gi gari to kawo kuome kata 200 mondo chop kode chiro ka. Koro mano pek maduong' ma waneno ka an kama nomiya mause bathe kochacha iro nega ich joma weng'ogi machuna dara duga petho piny koni kech en iro ma ok anyal bede iro kibede pi wang'i chwer koro aonge kod kwe. Koro gima akwayo sirikal
ni ka giyie mama nyawang'aya otuchnwa ndara ka kona ni otuchnwa mondo geche ka nyalo donjo to mondo wayud kaka customer nyalo ng'iewa. Mane sida ma wan godo. Customers mawuok areas mage. Customers wan nitie maboyo. Wan nyaka gima kata Kisumo kabiro ng'iewo Homabay ka. To nekech ndara. Koro igweng' kuonde to nyalo biro ga piko. To madongo mang'iewo malong'o to mondo donj ka lweny adieri. Lweny koro miyo walal, ikano rech, sitimo lal, ka yang kiny kigolo rech okethore te, ine miyuda asara. Koro wakwayo mama ni koyie to tuchnwa ndara moro dho tourist ka mondo wayud kaka geche nyalo donjo dho nambwa ka mondo wayud customers. Gi nyinga en Tabitha Adhiambo Okuo. Aseuso rech ni higni mang'eny chakre 92 nyaka sani. To challenge ma wan ga chiro manokelo modern market ni en wasawito pesa nikech customers onge. Iwaro rech to kiusi. Wakwayo mama koyie otuchnwa yo dho tourist to iro bende kama no miwa iro nego wa ogole jo weng'o kete piny koni mondo iro kik negwa, iro ketho wang'wa. Koro wasaye ni mondo koyie mama obi mondo konywa ogolwa jo weng'o kaendi mondo tim nadewa ketnwa kamoro iro nego oto kae ni ne en kama ler to sani kinene en kamolil ma ok nyal chalo kama nolosi. Koro wakwayo mama koyie obi mondo ne kaka wachalo. Wasawito pesa chiro ni nikech customers. Koro gima waywaga wawito pesa nikech customers onge. Customer onge nikech yo bor. Koro wakwayo mama ni koyie oyawnwa yo more dho tourist ka mondo mi customer oyud yot magi biro godo. Nikech wan customers maboyo. To kikone ng'ato ni in modern Fisco gi Ngabich okoni ni to kuro kanye kuma borno be wanyalo chopi adiera. An iluonga ni Quinta Morris. Auso paya Koginga market, auso rech mumi, auso rech ngege, auso koko. Wuon pala. Mane ma auso paya ka. To chandruok ma wan go e paya ka, wan gi weche ariyo ma wakale matek ma kwayo Madam Governor mondo konywa e weche ma wakale. Kane wan e dho nam mokwongo malo kuma nokwongo golowa ne wanyiewo maber kendo ne waloso pesa. To nyaka nyicha duogwa ka wawito pesa to wan gi nyithindo ma wapuonja. Ang'o momiyo wawito pesa? Wawito pesa nikech jonyiewo ok donj ka giwacho ni yo bor. Koro girem mana chiro malo, jomoko bende kala nikech gineno ni kubor ok ginyal biro. Koro wakwayo ni mondo yawnwa yo mawuok kama nogolo wacha to bi kama mondo wadonj ka ok jonyiewo yud kaka donjo nikech ka giwacho ni ka giluoro kocha to bor tamo gibiro nyiewo. Wach mar ariyo akwayo Madam Governor waeri wan kaka jopaya to waneno malit gi joweng'o maniketo ka. Joweng'o ni golo kanoger negi kar uso kama ne giuse kanoger nyaka ne kel gi Tangalare kacha. Joweng'o gi winjo matek ka koth chwe ok ginyal weng'o kaeto kendo go bende diny. Wakwayo Madam Governor ni gima mondo itimnwa kaw joweng'o gi iketgi e tie pi kacha to jomena iduog malo kacha mondo giyud kaka ginyalo gedo makata koponi koth chwe to koth ok gogi. Mage weche ma akwayo oromi e nying Ruoth Yesu. Rokamana ahinya mano kanyo en chiro modern market mano ger ma bende jouso userech winjo ywak magintiere ogeno wanyakoro mga jwang' ni duol go chopo ne jogo mantiere kod teko mar konyogi kata mantiere kod ting' mar konyogi anyate kaunti ma Homabay mano ne ywak magintiere godo owinje yo makare kendo chiwnegi kony kaka owinjore. E studio kae pod wantie gi Moses Winda gi Georgia Buto kakoro wadonje telo mogik waloro chenro kapok walore ntiere penjo motenre koda ng'iyo ponono ni ntiere ranyisi mar mbui seche mitiyo gi mbui neno ranyisi mag winjo bed ni ng'iyo mana ni mami signal ni mato oken kambi mar adieri. Seche moko kidonje mbui tiyudo ka
pok ichiwo kata information ni malong nikech ing'e ni nitiere okang' mopogore opogore bo wachopo okang' mogik misemiyowa giki duto kaso kanyo ka koro wachako nyisi ni pesa monego ichul en makama kama. Iyudo ka idonjo mana e mbui ni to gimokwongo midwa kwayi en pesa ni ikwayi nang'o to pok ichiwo kata nonro mari. Koro mago e yore moko monego bed ni ing'eyogo ni mbui ni nikech ji to galagala ting'e ni dhano bo osiep chunye. Ng'ato nyalo neno ni kambi machalo kama timo maber. Koro nikech oganda ohere kendo kanyo kama gidhiye oloso gimoro madwa chalo gi mano mondo kapo ni dhi kanyo to kapok ifwenyo ni tisechule pesa. Koro yore minyalo fwenyo go gigi mayot en ni idonjo ting'e ni wan go kang' mopogore donge wan go kang' kama ichiwe details ni wakwayi nyaka documents ni nikech information midhi miyowa kanyo nonro midhi miyowa kanyo no ema dhi miyo mondo wang'e ni masira mwakawo ni ochal nade to onego bed ni wakawo pesa marom nade. Pok ichiwo kata information machalo kamano tichako ineno ka ichako kwayi pesa. Koro magi gik ma kiseneno to ng'e maber ni mbui no ok en mbui mopuodhi. Mogik adhi penji miwa sigana moro machuok miseneno ka ohala moro insurance okonyo ka pod in be ang' ni para achiel kata kamano sami paro mano bende inyiswa ni to ja ohala ma koro sani entiere gi okumba mare nitiere update kata review mitimo ne okumba gi gin maga gini? Update mitimo ne okumba sama ng'ato ni godo mokwongo update ma duong' maloyo update te en update ma ng'ama nigo okumba miyo jo insurance company nengech that update ma jaka okumba omiyo jo insurance no ema dhi loso okumba mare. Koro aito update machielo ma kambi nyalo miyo consumer en ni sama nitie lokruok moro amora e okumba moro amora to ginyiso jok manego okumba gi ni wan gi lokruok ma kama koro ma emowinjore utim ma mostly onge pogruok ahinya nikech sama ikawo okumba gimoro amora chakore sama ikawe ni ma update moro amora kaber otimre mana ka iga orumo sama idwa chako ikawo okumba machielo ma kopo ni obire kore ka to ine midwaro to ok ni koro jochiwo okumba matimo nade ema dwaro mondo mi lokruok moro bedie. Yes. Erokamano. Wenda bentiere sigana moro machuok kata biashara moro kata ohala moro maneno ka okumba okonyo moduogo chung' kar kende? Okumba to konyo jo ohala mang'eny nikech tij okumba ni aja okumba to asebedi tijni kuom higni makala par koro to daher chiwo ranyisi gi kaka chirowa ma gikomba mang'e ni ng'ato ng'eyo makata sani ang'e ni nitiere clients ma gikomba manena ka ndalo mang'eny iyudo ka masira mar mach iyudo giga to iyudo ka wakonyo gi e yore mopogore opogore. Iyudo ka kinde midhi wuoyo kodgi tiyudo ka moko pod nigi to but wamanyo yo mwa convince go ni gimoro nyalo timore kendo iyudo ka jomoko winjo moko ok winji. Koro sama masira mar mach owuok iyudo ka masira no ok yier koro e kinde ma kamago owang'o moyudo jogo mokawo okumba gi jogo moko kawo okumba. Koro iyudo ka jogo manokawo okumba to of course ka giri owang' to kata kikawo okumba to lit moro nyaka donji e chunyi nikech nitiere kaka oduoki chien but iyudo ka kambi mag okumba gi manyo yo maduokigo kama ne intiere cha koro iyudo ka jok mane nigo okumba nyalo dok kama ne gintiere cha kendo gichako e yo mayot mopogore gi jok mane onge okumba makoro nyaka chaka from zero. To kamano ote mari ne jok ma onge okumba chuth pok notemo en gimo winjo kawuono en ne jo ohala wetegi ywak ni gini okonygi. An kaka jalony e weche okumba to moloyo e okumba mag ohala to kaka sani nasewacho ni watemo ahinya mondo wajiw jowa manweng'o gi ni piny mondo okaw okumba. Wan go okumba miluongo ni micro insurance. Micro insurance no mana kaka nasewacho en okumba mag jok ma nweng'o gi ni piny nikech kinde machon ni wacho ni okumba ni en gin mar mana jok monyalo kata mar jomoko
Sani wan go kumba mar ng'ata to moloyo jogo manueng'i ni piny kech gine magin mang'enye moloyo. Iyudo ka jo manueng'i ni piny gine mang'eny gine jua kali to gine magitimo ohala matindo to kendo gine magi support economy wani kabisa. Koro nikech ohandgi pod tindo tiyudo ka ohande ni mogene kabisa. Watemo jiwogi ni mondo gikaw okumba nikech gimoro achiel ma okumba timo en niya, sama midhiero moro amora omaki to wanyalo duoki kuma ni ntiere cha, kata ka en pi kata ka en masira mar mach. Kapo ni ka okumba kodwa timiyowa nonro mowinjore, to ka gimoro timi tibiro mana irwa to waneno kaka wanyalo konyi. Omiyo koro ok bichando chunyi, itimo ohandi e yo makare kendo gi chuny mokwe, kendo ineno ka seche ma chunyi okwe ni in go kumba inyalo timo ohala kendo iyudo ka profits ni bende idho. Erokamano. Awinjo kiwacho ni nitiere jo ohala matindo gin maging'eny. Bei mane matin mogik minya yudo godo okumba? Anyate kambi moro amora ming'eyo. Sani e kambi mang'eyo wan gi kaka ing'e ni nengo mar thieth odhi malo, lakini iyudo ka sani wan gi kambi mar okumba mabe en kambi maduong' kendo ma kambi maberie moloyo. Onyalo mi okumba kaka mar 100,000 mar inpatient, imi outpatient mana 100,000. Omi benefits kaka kidhi hospital binindo, imi dhi hospital tiwuok, maternity, optical gi dental benefits. Iyudo ko nyalo mi gi omenda 2,500. Aparo ni mano nengo maberie nikech ing'e ndalo machon iyudo ka ji nong'e ni okumba mar thieth ni en mana mar jok monyalo. Sani gi siling 2,500 inyalo yudo mar jo ohala. Mag jo ohala to koro ing'e no pogore nikech jo ohala ko ohala nigi stock marom mopogore opogore. Luwore gi stock mari. Luwore gi stock mari. Abuto kwatieko wachni mogik. Wachna mogik en mana mar jiwo jokanyanam ni okumba en mar ng'ata mosebedo ng'ama duong'. Onge okumba matek nikech ibiro kawe kaluwore gi dwaro mari. Ng'ama nigi pesa nyalo kawo mang'eny, ng'ama nigi pesa mabe katikati biro kawo mana kaluwore gi nyalo mare. Koro inyalo kawo okumba moro amora to okumba ng'eny saidi. Ma nitie makata inyalo chulo mos biro konyi ka chieng' moro koro iol bi pesa minyalo konyori godo. To nitie kendo okumba moko minyalo kawo in case ni gimoro otimore ni tiyudo ka gikonyi. Nikech okumba ber saidi nikech iyudo ka for example sama ng'ato okawo okumba kata mar long term saving to gimoro dhi otimore ne, ng'ama odhi ochul cha gi confess magiwachi ni kade onge okumba mane ng'ata makama nokawo de kora kia kuma ne antiere. Koro yudo ka nitie weche mwachako yudo ka wuoyo gi jo kanyanam sana. Nitie jok mayudo mawacho kaka okumba osekonyogi. Koro kumora mora ma intiere many ng'ama jok machiwo okumba mondo mi gi konyi kaka inyalo kawo okumba maromore gi nweng'o mari. Ok ochuno ni nyaka ikaw mang'eny mabiro turi, ikawe kaluwore gi nweng'o mari. Erokamano ahinya. Mano George Abuto, jalony wechego mag omenda kaachiel kod Moses Winda ma en jalony wechego mag okumba nyakoro Mgajwang' twak ne en okumba e ohala. Gino mara en ni kaka ja ohala yudo puonj makare kotenre kod kit okumba ma inyalo kawo mar konyo e chenro magi mag timo ohala pono ni midhiero juki yudo ka ikonyori kaka ja ohala. Mano ema kelo giko mar chenro makawuono mar siwinde mar ohala kaka pile otudre kod kendo chicha ng'wen kata chicha ng'wen are sa 4 mar okinyi nyaka sa 7. Ritu masana nyakoro Mgajwang' nyinga Lydia okay awe thuolo ne chenro mar migago weche manyien mikelo kanyo gi Jack Black. Ritu masana.